Uno aiko ni mathoth ka dhi bedo ka kilo ni weche manyien bang' mano nyaka rom gajuang' adhi bedo ka kilo ni nonro mar gazet okinyi ma kawuono ing'e kaka pile wajalidho gazede ariyo mano The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor wach mabende neno kochiw pek okinyi ma kawuono gazede bende opogore. Standard ondiko kanyo gi dholiech why Raila wants to be Africa CEO. Wang'eyo ogai mar Azimio Raila Odinga bedo dochieng' manyoro bende nowacho ni alap dhoge ndong' ne bedo jakom mano mar AUC African Union. Koro duto te biro bedo kanyisi ka bedo dochieng' manyoro neno kanyo nyaka mane jatend piny mano mar Nigeria Olusegun Obasanjo bende nochopo pachoka ka bende noriwo ugai mar Azimio Raila Odinga lwedo. Kopogore gi mano Standard bende neno komenyo okil Kamaloka mong'ere kaka Akilano Mulade Akiwumi ma bende nosebedo katiyo e bad migawo mar doho e pachoka kuom thuolo mar higni 14 mosekalo chakre higa mar 1987 nyaka higa mar 1993. Kata kamano nolalo ngimane jumani. Abiro bedo ka nyisi sigana mano mar okil Kamaloka makamano ma bende notemo kar nyalo mare mano mar tieko akweda mago mag dhoudi e pachoka. Daily Nation bende noko chiwo thor weche mopogore opogore. Gindike kanyo gi dholiech power struggle rocks counties. Mano ywaruok mar telo e kind jotelo mopogore opogore e pachoka endi. Governors osebedo ka yware gi jotelo mamoko e counties mamoko e pachoka mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Moko kuom counties ma bende osebedo gi ywaruok bende omenyo. Kuom ranyisi nitiere county ma Kisii, Meru, Kajiado, Uasin Gishu, Nakuru, Kakamega, Siaya, Nairobi, Bomet, Mombasa, Machakos, kanyakla kod Kiambu. Mago duto te abiro bedo kanyisi nyaka aneno ka wach momi pek bende en kaluwore kod siling ma pachoka ewi mano mar dola. Wang'ene siling osebedo manyap kata kamano chakre nyocha siling osebedo ka nigi teko ewi dola. Abiro bedo kanyisi gimomiyo ni mano timore. Kopogore gi mano nyaka rom gajuang' e twak marwa okinyi ma kawuono. Twak marwa mokwongo chakre saa 1 nyaka rom kanyo saa 2 mano mar okinyi. Wadhi menyo jo ohala lwasi mar ohala chal nade ahinya kitimo ohala e pachoka. Lwasi mar timo ohala e pachoka adhi bedo gi jo ohala ariyo ma bende biro bedo ka leronwa kaka lwasi osebedo. Juma ni kende nwa neno ywaruok mar paro ma bende nosebedo ahinya e chiro mano ma Isili kama jo ohala nitimo negi nonro makoni kod kocha jogoeko ma bende osebedo ka uso mwandu mabandia. Kopogore gi mano odiochieng' ma kawuono bende wantiere gi Onyango Alemo kata iluongo ni Onyango Alemo ma bende wabiro bedo kwamenyo ni e chenro mano mar ng'e jothumbewa ma bende dhi takanyo kod nyawadwa Solomon Atito. Chenro mar mbako romo chako saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Mbako romo kaka pile nitiere kod kidieje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo wabiro bedo kwang'iyo ni en ang'o ma bende wabiro bedo kwaluoni duto te wibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Twak mar okinyi ma kawuono kaka pile chieng' tich abich wajabedo gi rowere mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wadhi bedo gi rowere 6. Okinyi ma kawuono wang'eni ma en juma mar hera. Wantiere gi Valentine chieng' tarik 14 juma ma kama pod mano mar hera. Koro okinyi ma kawuono bende wawinjo na kuom rowere. Thor wach ma bende dhi bedo kwatwakie en hera miriambo gi omenda. Rowere dhi bedo 6 ma bende wabiro bedo kwatwak godo. Koro kaka mano kaka chenro nitiere omiyo bedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama. Ioronwa ote lai mago ote machuok 3:600. Mbui mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel. Mano moriwo mbui mar X, YouTube, kanyakla kod Facebook, kanyakla kod Citizen Digital, iyudo wa Ramogi TV. Itudri koda mbui mago moriwo Facebook, X gi Instagram. Iyuda gi nying mar Sharon Ong'ao. Omiyo bedo koro nyaka giko nikech ma en ropinya. Mokwongo hoy thundweche. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready. So unajua last week nilikuwa nalipa ile deni kubwa waliwachiwa na watu wa handshake. Sasa nimelipa hiyo last week, si namna hiyo. Na nilikwambia kwanza nilipe watoto waende shule alafu nikupange. Gigi becho kabisa nikech gikelo gige sirikal machiegni gi raia. Joma dhi yudo tich dhi yudo. Kata kikawo polise kata kikawo jopuonj namba dhi medore.
Nyakoro mgojwang dakika na uchiel tok sapagari mar okinyi machiegni weche manyien okinyi makawuono. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro loko tanga kendo nyiso lek mare mar dwaro bedo jakom mar riwruoga Africa AU. Raila oyango ni oyie kod paro mosepedhi gi kweth masire ni lemono. Kendo mano nyiso ni obiro keto siasa tenge ka oyudo komno. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, Raila oloso kotene kod mane en jatend piny mano mar Nigeria Olusegun Obasanjo. Bang' muya moro dhulore ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga geto lemo moro mopugne riwruok mar pinje mag Afrika. Odinga koro wuok oko kapia kendo keta yanga ni koro chunye geto bedo jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika AU. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. Raila koni lemo no koro nyiso ni ka oyudo to koro siasa mapacho kadhi bedo tenge matin. Kata kamano okoni kweth mare to pod ongirore. Ng'ani kinde man kuro no koro kanya donjo siasa ma Kenya ka to an gi joga kama udhi nyime kendo sasa madwani maduogi siasa ma Kenya ka tanyalo duogo ka chiemo mahero maeri ok nyisi ni giko mar bedo na siasa piny mar Kenya. Onyisi mana chal mo ka orusa na dhi kamoro atiyo machielo kucha to kucha pesa ma pon jo Kenya didwara tanyalo bedo kendo nyalo duogo e Kenya. Odinga koni en kod lony mongirore ni Mariande en jambete mar dongruok gedo kod yore manyasani mag pinje Afrika. I have served the AU in the capacity as infrastructure high representative. That position gave me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. Mati bang' jatend piny Nigeria machon Olusegun Obasanjo bilo wach kod Odinga par mare kendo tielo ni Odinga e jal manigi bidhruok oteku kod chia mar telo ne Afrika. It should be the turn of Eastern Africa or East Africa, and can we find such a person? I have no doubt in my mind that my friend could easily be a viable candidate. Raila kata kamano nyiero weche mofungore ni sirikand Kenya Kwanza ema manyone thuolo no. Winjo jomoko kaka weche kaka Migosi Mudavadi loso koni koringo kucha teno ringo lumna kamani kino winjo ni nyinga ni kucha Addis Ababa na ana chiel kuja monyalo laro komno koro kamano kihie kamano tupoka loso gi sirikal mar Bwana Ruto e wach machuna ni. Obasanjo bindoro moko jatend piny William Ruto limbe mare Murang'a e kama koro nene ni gilose weche twak achiel mar siro Raila lemo masane makod Musa Faki Mahat mathuolo mare rumo igane. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakoro mgajwang kaluwore gi lendo mar Raila ni koro ikore ni lemo mar bedo jakom duol mateo chenro mag riwruoge pinje Africa AU. Jopiny bende ok odong' chien ka koro gigolo pachgi e wi okang'no. Ano nyuola yudo ka joluo pako Raila. Koro ok anya pingo Raila. Decision moro mo make ana lowa. Gima babo wacho en right. Kata en wrong en right. An kenda mor kaka jaduong' okawo step no. Nikech siasa osegoyo. Onyuola yudo ka Raila go siasa. To osebedo e opposition. Chakre nyuolna nyaka sanie. Kwere ga be osebedo ka luwe. Wuona oluwe. An kuma Raila luwe maluwo. Akia pingo Raila. Ka winjo wach ma koro baba chako loko tanga. Kuma yamo koro ringe ni obwogo jo Kenya miwuoro. Koro gai moro manyo dongo manyo obwogo nwa ng'ani korka tax korka kila kitu nyaka nyo ng'ani odogi. Sani koka Kenya koro dong kich maya kamil, kich maril. Nikech ogai moro chako lotanga koro riembo yie kochiko piny moro mane yun koro chako dhi bedo general kon. To koro apenji jaduong' baba.
lisasi manyo ikoni dongo motegna achiel ni manyo powerful lisasi ni imiye ng'a kaber mar baba jo Afrika boneno ni mondo dhi okony pinje mag Afrika bende an agonye as a friend agonye kaka ng'ama wasewuotho go ndalo mang'eny kendo agonye kaka ng'ama wan go ndalo duto ang'eyo ni ok onyal weyo jo Kenya no wegi aweya kamano and he will always be available for consultation for advice baba budhe makiki budha ahinya kapok iduogo iparowa tiduogo timiyo advice ka jo ke mondo nutiyo matek anan ng'ama ndatamra agonyo baba mondo dhi oti oko to moloyo maduong' kik ng'ato par ni koro koonge ka to ng'ato biro tiyo wa marach kata ng'ato biro wuoyo marach kata koro giwacho ni osedhi ni papo dong' nono yoro onge kama yoro baba ni machiegni ka chiegni onge kuma samoro ofise biro bedo mana Kenya ka to tiyo kama chielo kata ofise bedo mana piny mane kata South Africa pod biro duogo baba pod wadwari kendo pod waheri wach mar Raila nowuok nodhi oko no ok wayiego kata mathin nikech wuod Sigoi medo gik moko pile ka pile to Raila Odinga magonwa koko ema miyo gigi dok piny koro wadagi Raila obede Kenya ka Raila pod wadwa ni mondo obede Kenya ka mondo med konyo raia seche moko bonya bedo gi kuyo matin nikech ka Raila ni Kenya ka be owinjo maber matin to dhine malo no bebe nikech oseyudre ni kenjwa ka corruption ng'eny Raila en ng'ama gige noriere tir kandawa to gik motemo gik moko mondo bed makare to jogo ok dwa miye nafas mar lead wa Kenya ka waseneno importance mag Raila kuom ndalo ne mosebede ngimane duto omiyo ka dipo ni AU ne ondo miye leadership mamalo warwako gi rwak mamalo to gima dago makwayo nyanya mapenjo ni ponono kata kobedo malo kuno nikech wadani Raila obed the 6 boburo dwaro presidency 2027 kapodone weche motenore kod siasa ni jatend piny William Ruto oyeni sirikal oselewe chiwo pok mar omenda ne counties. Sirikal seyo leo makamano ewi achiedh nade mar nok mar omenda momako sirikal momedore kod chudo mag gowi mano mar Eurobond gi chulo omenda mag siro sombo jo junior secondary. Jatend piny ne lose county ma Murang'a e odiechienge mar 2 e limbe mare e gwenge mar Masawa mar piny Kenya. Ruto bende medo jiwo jod bura mondo ket kare chike mabiro konyo sirikal e chopo lek mare mano mar gero ute manengo gi oyweyo. Elimbe mare mar odiechieng' mar 2 Masawa, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua nokolo e gwenge mopogore opogore Murang'a ka gitwag gi jopiny kendo yango chenro mag dongruok. Kane oloso kod jopiny kinde mano yango kar pi ma Ithanga, Ruto wacho ni sirikal oselewo chiwo pok mar omenda ne counties kaluwore kod achiedh nade mar nok mar omenda. Ruto laro ni sirikal osebedo ka chulo gope mag Eurobond kod omenda mar siro somo mar junior secondary. So unajua last week nilikuwa nalipa ile deni kubwa waliwachiwa na watu wa handshake. Sasa nimelipa hiyo last week, si namna hiyo? Na nilikuambia kwanza nilipe watoto waende shule alafu nikupange. Sasa next week mambo yako iko sawa. Thank you. Magi timore kinde ma counties osebedo ka ywak ni chenro mag gisani chochni kaluwore ni sirikal mamalo ni kod gope mathoth mag counties. Your Excellency, mimi tu na kuomba kitu moja tu ni kuambie iko ile pesa ambayo munatumia kaunti zote, tunaongeza na ile tunaokota hapa Murang'a kidogo, tunafanya mambo fulani kwa miezi 2 haijakuja. Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata manoteno jatend piny olero ni kaunti mare sani kalu achiedh nade mathoth kaluwore kod leo mar pok mar omenda ni. Oje hiyo pesa ndio tunapatia watoto uji kila siku, si ndio? Munapata uji ama pati? Haya, hiyo ndio tumeandika vijana wa Murang'a Youth Service. Hiyo ndio pesa ile tumepatiana kadi ya Kang'ata Care. Hiyo ndio imetusaidia community programs ambayo kila ward tunapatia MCA wafanye maendeleo. Yo boke mono chwalne utefu amboe chak duweni riwruok governors dwaro mondo medo omenda michiwo negi. Migawo mar omenda dwaro mondo chiwne gi bilion 391 ka duol mochung'ne pok mar omenda ne sirikal mamalo kod mag county CRA to dwaro mondo chiwne gi bilion 398.2. Governor to dwaro mondo chiwne gi bilion 439.5 kod bilion 10.52 mar bero nderni. E romo mar IBEC mano bagi e par jalup jatend piny tarik 29 dwe mokwongo higani, sirikal nosingo tieko chulo gope kuom thuolo mar jumbe 2. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Attorney General mapachoka Justin Muturi osebedo ka golo ywak mare ewi mano mowacho ni en koso winjo kata somo pache ewi weche mag chike kod piny owacho. E jumani Muturi nyocho nyiso komiti mano mar od bura mochung'ne chike JLAC ne ok sum pache ewi paro mar ng'ado jang'ad rieko ne jatend piny ewi weche mag arita. E duol mochung'ne arita e pachoka.
Muturi bende ne okawo chung' mopogore gi sirkal kod jod bura ma Kenya Kwanza ewi chenro mar gero udi, kowacho ni onego winj pach jod bura mago mag Senate motelo ne keto tim e chenrono. Dibe ni mae ni chenro ma aling'ling' mar keto Muturi tenge. Chris Owino kolonwa wachno. E bwo thuolo mar higa achiel e apisi kaka Attorney General ma pacho kae, Justin Biden Muturi osewuok oko kendo weyo jopiny kod penjo mathoth bang' wacho ni migepe mag sirkal ok osebedo ka kawo pache ewi weche mag chike. JB Muturi ne omako dho jopiny bang' thegore gi lendo mane jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki oketo e gazet moyiedhi mar sirkal tarik 7 dwe mar 11 higa mokalo ewi medo chudo mag obok mag sirkal kaka opande, obok mag nyuol kod pasport. Gichir, Muturi ne olero ne osomo lendo makamano e gazet mana kaka jo-Kenya mamoko, kata odoko ni en jachiw rieko maduong' ne sirkal ewi weche mag chike. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike chieng' wuok tich jumani, Muturi ne oweyo jood bura ka guonyo wigi bang' ywak ne ok osom pache ewi paro mar chik mar nywando jang'ad rieko ne jatend piny ewi weche mag arita e duol mochung' ne weche mag arita e pacho kae. Muturi bende ne onyiso komitino motelne kod George Murugara ni kata jotich e bobad migawo mare osebedo ka indiko e tich ma ok ong'eyo. Ewi chenro mar gero udi mosebedo wich bar ne jatend piny William Ruto kod bad migawo mar doho, Muturi ne okawo chung' mopogre ne jo od bura mag Senate ne onego winj pachgi ataro kod chung' mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Dibed ni ng'ato temo kunyo tiend JB Muturi mar gole apisi kose. Dr. Maxwell Miawa, japuonj mar chike e mbalariany ma Strathmore, kata kamano neno ywak mar JB Muturi kod angolo machielo. Okonego beno nyiedhore sasa ma wach moro wuok, lakini ka wach moro wachore sirkal kata through a government circular ma sirkal ogolo, onego bedni osebedo kong'eyo, ok orit nyaka parne mane tije. To kata en owuon koywak ni jogi ok many pache, ang'o ma osemone kaka ng'ama nigi ofis makatibo yiero ondik barua ne migepe duto mag sirkal? Ang'o ma osemone timo kama? Ondik barua ni sa asaya modwa loko chik, sa asaya modwa bedo gi program moro mopogore, kapok itere Kenya Gazette nyaka ineni ochopo e ofisa. E bwo higa achiel mokalo, bad migawo mar doho osechungo chenro mopogore opogore mag sirkal kuom koso luwo chik. Moko kuom chenro makamago gin chenro mar gero udi, chiwo okumba manyien mar thieth, kaachiel kod tero apisas 1,000 mag obila e piny Haiti. Dr. Maxwell Miawa tudo weche makamagi kod rem e kawo pach Attorney General. Adiera kiwa jadie sirkal duto ni oseyudo matek nyaka nje gichak tich ni chenro moro amora ma gidwaro manwa giparo ni dhi konyo jopiny, court osechungo, moko be court osebayo oko. To kisomo adiera kata king'iyo housing levy, social health insurance fund, kata mana BBI machoncha, iyudo ni ne onge paro maler maliw makende. To emomiyo seche moko ineno kaka rais en odwaro tim gik moko kipache kodwaro konyo Kenya. To chik kata katiba maduong' nyalo wacho gimoro mopogore. To ng'ama nyalo miye parono en mana Attorney General. Dr. Miawa bende wacho nyalo bedo ni migepe mag sirkal oseneno nyawo e apisi mar JB Muturi. Onego bed ni embe kaka en Attorney General obedo gi mijing'o motegno mowach ne president kapok ichako housing levy mikeloni to chik wacho ang'o. En mokwongo nyiedhore owuon, ok onego riti ni ka gimoro osetimore koka ogoyo koko. Ok en ranyisi maber. Dr. Miawa odiro apilo e wang' JB Muturi kuom boro ywak ne jofwamb weche ewi midhiero mage kar tiyo kod lai moket mar chwalo ng'ur mage. Kochopo kama koro paro moluwore gi weche mar korka chike, en monego ng'iso kata rais kata kotimo gimoro president ong'iso ni kamitimono anyo ka chik opogore, mana nyiedhruok mawacho. En mokawo ondamo mokwongo kowinjo ka wach moro amora mane tije. Ok wabi bedo gi Attorney General ma tije en tich dhi ywak e platform media. Mano ok tich ma jo Kenya yierene. Ka tich otame to gwe tawo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Oyangore ni chenro mar yango ringre ji 429 manogole bungu ma Shakahola oseyuare kuom thuolo malach kaluwore ni moko kuom wede oganda manoyudo ringre gigo
pok oyie chopo chiwo nyinyo mag del mar DNA mar konyo timo nonro makamano. Moyangi gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor e romo mobagi gi Kemri mokelo kanyakla jotim nonro kamoyango ni gin kod geno ni gibiro tieko timo nonro no machiegni. Lidio Keyo nigi ler. En chenro ma oseyuare kuom kinde. Chenro mar yango nonro mar oganda mar 429 manogolo ringre gi e bunge ma Shakahola. Kochiwo sigand Shakahola, Oduro yango ni e dwe mar adek higa mar 2023 negiyudo ripot ni ringre nyithindo mokariyo noyudi ka oiki Shakahola. Omiyo ne nitiere dwaro mar dhi golo ringrego, kata kamano ne giromo gi gino mane pok oneno nyaka nochak tije. Mane wach mawuololo. Ne wach ma pok naneno kaka man nikech extent of the burials was a lot, and court nochiwo order ni koro wadhi mondo watim gimono exhumation mon koro wangi kaka wanyalo timo postmortem wane ni nyithindo gi otho nade mon kanting nitie joma o lead to the cause of death o maki mondo tegi e court. Koro kan wadhi kuno wayudo ni kare ok en nyithindo ariyo ni graves ng'eny. Koro momiyo the whole of last year ne wan kuno ka watimo process ni nyaka koro watimo koro wayudo ni watimo postmortem mar bodies 429. Nondo no kata kamano osebedo kod ng'ikruok kaluwore ni thoth wede jogo manoyud ringre gi go serem chopo chiwo nyinyo maggi mondo mi okonyie e nonro makamano. The biggest challenge that we have is relatives refusing to come and give their DNA. Remember, it will be said that these people went to some religious, some sect. You know, Shakahola en kama duong en ekas mang'eny. Koro jogo no bedo buried kuonde mang'eny. Koro nomiyo ni koro watimo mos. Kati ng'eni gima chal kama ni onego tim mos mondo koro inye bodies momedo buried ema koro nyako konyo mani yude postmortem results. Oduor lero ni moko kuom ringrego bende osetuo kendo kethore. Gino ma bende osekelo ng'ikruok e chenro mar yango ringrego. Kata kamano, gichano bedo kod romo mabiro yango ne oganda jo Kenya kama nonro ma kamano osegikie. Remember, some of them are skeletons, so if you mix skeletons of 3 or 4 people, you lose out, isn't it? Yeah, because one of the things that you want to get is who this person is. So we understand there are some DNAs already. I don't know the number, which I think in a week's time we're going to sit down and look at them and proceed back to Malindi so that we can try to release a number of bodies which have been identified. Olero ni kunyo kendo golo ringre manosiki Shakahola omiyo gibedo kod ng'eyo mathoth e tijgi ka owacho ni oganda nyaka ng'e ni onge maundu ma inyalo iki ma ok yangore. E romo mokelo kanyakla jotim nonro ma pacho kama bage gi Kemri, jabero mar piny owacho Johansen Oduor kwayo oganda jo Kenya mapok oneno wedegi kuom kinde malach mondo mi ochiw nyinyo mar dendgi mar konyo kaso nonro mitime ringre 429 manoyude bunge ma Shakahola. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jagoro maduong' e migawo mar arita kwel Dr. Raymond Ombondo ochiwo siem ne jogo mosebedo kanyayo tulo kod koko e kind oganda modak e gwenge ma Angata Barakoi kod Gwitembe mayudore e tong' mar kaunti ma Narok kod Migori. Omolo manoriko wuoye lap mandeke mano ma Migori sub county ma Suna West kama ne otene kod jagoro maduong' e migawo mar wuoth Mohamed Dagar. Ne wacho ni gidhi kawo okang' mar chik ne jogo marocho arita kwe e pacho kae. Gwenge mag Angata Barakoi kod Gwitembe osebedo kod monj ma kinde ka kinde e kind oganda ma ikelo kod ywarruok mar lowo ma bende oseweyo ka oganda mathoth oyudo hinyruok ka moko bende osewito ngimagi. There are inter-communal conflicts, particularly in the border areas, and this is not just with Narok County. When you look across the country, we have a few other areas where we are having conflicts. And as a government, we are very clear that we will not entertain people taking law into their hands or interfering or messing up the state of security of this country. We are constantly having engagements with the local leadership, but more so, we are asking the public to allow
the agencies that are responsible for law enforcement and for keeping law and order to discharge their responsibilities, which is to keep us safe. Piny owacho opogo moko kuom gwenge mathurka kendo koro gidhi bedo kod tend loch nanga manyiena. Kae gwenge mag Nyanza, gwenge moyudo sub-county manyien oting'o Suba, Bondo kod Karachuonyo. Kaluwore kod milome mayango pok makamano mabende okete gazeti moyiedhi mar sirkal. Gwenge mamoko bende ochugnige division, location kod sub-locations manyiena. George Bati Mioler. Kokalo ya oboke moyiedhi mar piny owacho, gwenge maluwe Nyanza oyudo sub-counties manyien 5 ka kaunti ma Homa Bay ema oyudo kwan mamalo mag sub-counties manyien. Kaluwore kod oboke no, kar chung' od bura ma Bondo oyudo sub-county manyien miluongo ni Usigu. Suba koro dhi bedo kod sub-counties 3 manyien koting'o Suba Central malog tich mare dhi bedo Sindo, sub-county ma Suba West malog tich mare dhi bedo Sena Ichula Mfangano kod Suba South malog tich mare dhi bedo Magunga. Ei kaunti onogo ma Homa Bay bende omed sub-county machielo ma iluongo ni Rachuonyo West. Kaluwore kod pok makamano, paro mopogore medo wuok ka moko kuom jotelo sayo tend migawo mar arita kuom dewo gwenge moko ka moko to jwang' e pok makamano. Jaod bura ma Suba South Karoli Omondi okoni ma en okang' ma gisebedo ka gikedone kendo koro dhi chwalo chenro mag sirkal machiegni jopiny kendo chugo thuolo mag tich ne oganda. Gigi becho kabisa nikech gikelo gige sirkal machiegni gi raia, joma dhi yudo tich dhi yudo, gik kata kikawo polise kata kikawo jopuonj namba dhi medore. Karoli bende koni bang' yudo pok makamano koro geno margi en yudo Suba County. Wadwa ni gibi gikonywa kawa manyo Suba County. Kech Suba County ne nitiere ndalo mane ndiko katiba 2010 kaka jokuria kata gi joteso. To ne obedo gazetted nikech no okete district tok higa 1992. Moko kuom jopiny bende osiro pok makamano magikoni dhi jiwo weche mag arita e kor gwenge kendo jiwo weche mag tije kaachiel kod pok mag mwandu mawuok e piny owacho. Kama locho nanga nitiere machiegni security nyaka koro bed mabeyo. Security mosebedo ka chando moso Homa Bay kata kidoko the other side mar Arujo gi Westward wasebedo gi shida mar insecurity. Wanano ka loch nanga dhi miyo koro security dhi bedo maber. Nyocha wan gi sub counties wasebedo ka wan ga 2 nomedwa mar 3 sani koro wan ga 4. Sub locations momedigi nyithindwa ema dhi donje. Mano employment omedore kor gweng'. Koro aneno ni joka bonyo Kanyagwaro bi dwaro mondo mi odhi all the way to Awasi kata Ahero mondo giyud services kata gibro yude machiegni kanyo endo Rabuor. Mokwongo kelo tije moloyo to ne wan rowere mosomo kata tije mag lwedo gi nikech iyudo ka samo ger kata sub location to idhi dwaro mondo gerne chief of the sub location kata mana ot wan gi rowere motimo plumbing otimo building mano dhi bedo gima ber ne gin. Kata obedo ni pok makamano kelo mor e chuny moko kuom jotelo kod jopiny. Jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi okoni ok omor kaluwore ni gwenge Malego Usonga ok opogi kata bed ni motelo ne gisechwalo kwayo mondo miye sub county manyien. 2022 kapok wadhi yiero ne otim nyaka public participation Alego mane wandiko report no wuok Alego no was due for subdivision. Alego nego bed gi sub counties 2 nikech Alego en constituency maduong' molo constituency system. Tiene ni mondo Alego yud gigi nyaka dhiago chonga piny ni either jogo jo sirkal gotano kanyal go chonga piny. Ka koro paro medo wuok e wi pok mag gwenge, geno mar jopiny neno ni jotelo mabiro yudo telo e gwenge manyien go biro tiyo mar chopo dwach oganda kendo ting'o malo dongruok mag gwenge go. George Bati, Ramogi TV. Nyakoro mgajwangi sigana mukelnwa kanyo kod George Bati kotenre kod pok mano mar gwenge bin makelo we giko mar weche manyien okiny makawuono aka uyo matin nyakoro mgajwang adugo kanyo gi nonro mar gazet kik di mabor. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from
$1,190 Santorini or Mauritius 5 days from $1,160 Maldives 5 days from $1,799 Bali 5 days from $2,000 You travel, dream, explore, discover. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ne korom gajwang dakika 35 tok saa 12 mar okinyi machiegni ma en nonro mar gazeti matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Mana ka pile wanono gazede ariyo, The Standard kanyakla koda Daily Nation. Nasenyisi thor weche mabendo mipek gazede okinyi makawuono ponono no kia wang jowi mari achaka nuo. Thor wach momipek mane nyim gazete mar The Standard okinyi makawuono tenre kod wach mabende no landi odiochieng' manyoro kod ogai mano mar Azimio Raila Odinga ka bende koro wacho ni gisani odwaro loko tanga kendo
onyiso lek mare mano mar dwaro mar bedo jakom mar duola mar riwruog Africa AU. Kopogre gi mano, The Gazette mano mar Daily Nation gin koro gindiko thor wach margi mano power struggle rocks counties, ywaruok mar telo mabende osebedo ka neno e kind governors gi jotelo mamoko e counties magi. Koka mano kan kenda okinyi makawuono antiere gi nyadende mong'ere kaka Charity Kilei. Charity Kilei ng'ini mokeno kang' mokwongo mabende wabedo kodi. Akeni pok inyiso kaka ni inyakanye. Anyamalo. Inyamalo. Lakini mamwato Nyamigori. Ero kama na inya. Koro machiegni ma e nonro mar Gazette. Okinyi makawuono kaka jafwambo. Ineno ka Gazette mane manyalo usore kaluwore gi thoro wach momipek. Aneno ka The Standard nyalo usore kabisa nikech ing'eni kiketo picha baba kata Raila Odinga maduong' to wan kaka oganda ma nyikwa Ramogi wabro ringo wanyiew Gazette no. Ang'eni me Gazette manyalo usore kaluwore kod wang'wa mano mar jofwambo. Nikech wach osebedo mana ka wachre ni dibed no gai mar Azimio nitiere lap dhoge kaka ndong' ne lemo moro. Koro odiochieng' manyoro Raila Odinga nolando ayanga ni entiere kod gombo mano mar bedo jakom mano mar riwruog African Union. Koro kamano hapa ni wachak Gazette mar The Standard nikech mane thor wach mabende omi pek kanya. Ang'eni thor weche bende opogore. Kata kamano kwachako gi Gazette mano mar The Standard. Wang'eni odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo manene jatend piny mano mar Nigeria Olusegun Obasanjo mabende owacho ni oriwo Raila lwedo kaluwore kod dwaro mare. Wachni to wach matek kabisa nikech ing'eni naneno ka jal moro wacho ni Raila no wacho nodong' gi risasi achiel. To koro risasi ni odwa wenego ng'a. To wame mane wach mwapenjo. Iparo ndalo ma after election bang' yiero Raila noluongo ng'anyo ma jo Kenya nowuok kendo mwang'anyo matek to kendo chako konwa ni wawe ng'anyo to kendo nwaweyo to giwacho ni gidhi gibedo piny giwuoyo gibro duogo ne jo Kenya ne oganda jo Kenya gikonwa ni giamua nang'o to koro wacho ni koro dhi AU ni to pok okonwa ni ne giwacho nang'o pod warito ni garama mar maisha dog piny gigo pok okonwa lakini owacho no dhi koro kik owewa ka nyithi kiye oparwa kata ka en tich mar AU kanyo nano kama gin moko kumparo mopogore mabende jofwambo magwa na kawo e pach jopiny. Kata kamano odiochieng' manyoro nowacho kanyo ni ose consult widely, osesomo paro gi jotelo mopogore ne pok mar lemo makamano mabende nwang'e ni sani kapo nono ni brobed ka yiero brobedo kochako tich makamano e higa mar 2025 mano Januari higa mar 2025. Kata kamano mano koro nyiso ni luasi mar siasa mare biro bedo kachalo nade nikech ka koro isebedo jakom mano mar riwruog Africa Union nyiso ni nitiere kaka okenge mag siasa ahinya ma pachoka obro bedo kowerego to kata kamano nowacho no bro weyo. Ing'eni koketo wach ni thenge to wabro bedo nang'o nikech nitiere gik mosebedo ko ofight ne jo Kenya mondo wayud gigi to koro odhi kapok otieko gik manowacho okuongo tieknwa gigi mondo odhiyo nikech kowegi to owewa nus owewa kwa hang'. Mani bro bedo kisomo nyakoro mgajwang' e ite mar 4 gi mano mar 5 bende winj kanyo paro mabende ochiw gi moko kuom jotelo mani ite mar 5 mano mar The Standard mawuok e kweth mano mar Azimio naneno kanyo kan wach mabende no wach kanyo kod Jeremiah Kioni jel mabende nitiere duond bura mano mar Jubilee owacho ni manen paro mano mar Raila kata dwaro mare moken ni koro odhi gi dwaro mano mar chama. Owacho ni it's Raila's personal decision to join AU. Mano wach mabende no wach kanyo gi Jeremiah Kioni. Ng'eni wach makama Charity nyalo kelo kata mana awach ni yomyom mas siasa koso nyalo bedo nang'o nikech kijo kata mana kaka jotelo loso jotelo neno ga ni Raila osebedo ka dhiro moko kuom okenge mag siasa neno kata mana ka jopiny wacho ni to koro risasi achiel manodong' kani nyiswa ni kedonwa dhi bedo nang'o ka gima jopiny osekuluor waseluor nikech ing'eni machalo kaka handshake ing'eni handshake kotimoro te nyiso ni Raila mano handshake kind Raila gi Ruto doni joga jato wacho ni pok oloso gi jatend piny nikech ing'eni jatend piny bende manyaka dir bende dwaro makamano inyaparo ni nitiere gimoro mane giwacho ni ne giluonge ni bipartisan approach ndalo mane gidhi bedo piny ni giwuoyo to ne giwuoyo to kikonwa ni ne giwacho ang'o to koro nyicha wawinjo ka Raila kendo wacho IBC mage gik mowacho to okokonwa ni ne giyie nang'o to koro sani koro wawinjo ni nitiere tich mar AU to kendo ni winjo ka serikal wacho ni Mudavadi no wacho ni gine magi fronte mondo oyud tijni to ento kwero ni oken lakini to wan waweni ena gik ma ji wacha en wach mi wacha lakini dongo owuok mo wacho ni
tijni odware. Koro samoro gini en mana handshake kone mok konwago. Nikech gin mana weche mosebedo kata mana ka wachre kata kamano koro dicho manyoro noyango ni entiere kod lek kata mana dwaro mano makamano. Ang'eno oganda ma pacho ka indi bende biro bedo kupenjoro ni ting' mare kapo nono no yiere biro bedango. Ting' mare ng'eny nikech en jacha chenro maduong' mano mar duol mar riwruog Africa AU bende biro bedo kotayo kuku mano mar tend AU kendo neno ni omenda otiyo makare e kind mamoko. Ang'eno biro achiel kachiel jomoko bende neno ka koro ywak kama tambre gi nono. Jaki Nyarmudi owacho ni anto pod aywak ng'ano ma bende biro bedo ka kedo ne jo Kenya. Nitiere Fredrick Onyango ma bende wacho ni baba ni kare chike chako los gi malo kendo ng'iyo ni baba dhi temo matek ka en malo kuro mar mondo mi gilos chike ma bende biro miyo jopiny kata mana mago mawuok e Afrika oyud ratiro margi e yo makare. Ng'eni gin paro mopogore opogore ma bende pod oganda medo somo. Waneno mana kwayo ne hawi maber. Kopogore gi mano Charity, weche mopogore opogore bende omi pek. Piny kaendi nitiere achiel kuom okil Kamaloka e pachoka ma bende osebedo ka tiyo e pachoka kuom thuolo malach. Nosebedo kotiyo e pachoka endi higni mokalo chakre higa mar 1987 nyaka higa mar 1993. Mago higni 14. Nyinge iluongo kanyo ni Akilano Akiwomi. Kata kamano no ng'elo rengo jumani kendo en jalni ma bende ibiro bed ka iparo kako okil ma bende nosebedo ka kedo ne oganda ma pacho kaendi kotenre kod akwede mago mag dhudi. Ka yudo thuolo wanisome e ite mano mar 12. Kodhi nyime mapiyo Charity ite mano mar 3 jumani kende nwanene ni juma mar hera Valentines ntiere godo pod wamedo mana lando kwe gi hera e kind oganda. E ite mar 3 dibed ni yudo maua mane yuda ngini beche na tek mano kaluwore kod pek mar ngima. Tiwacho ni maua mag rose flower bende kin thuolo mabiro ginyalo bedo manok nikech lokruok mar chal mar kor lwasi. E wach mar climate change ni to osebedo ka gima chando piny to Kenya wasehinyre ahinya ne wachni. To koro kinyalo paro COP28 mane ji ogudre kanyo to ne giwuoyo to ne gikawo pesa gitengo ne pur. To owinjo koro kaka jo Kenya wamany innovative ways ma wanyalo tiyo godo mondo gik makamagi kik bed extinct. Nikech imagine ka koro Sharon next year maua ikelo ni mana maua moro motaro moro mar duka moro magalagala. Neno ko bibedo wach maber. Mane ka kentiere kanya korom gi jwang lokruok mar chal mar kor lwasi bende kela chedna de mopogore opogore ne maua bende osechopo kanyo. Iwacho kanyo ni roses under threat as changing climate wields this symbol of love. Ite mar 2 wang'eni jatugo mar auma ma pacho kaendi ma bende osebedo ka rengo ng'we kinda ma bende notho e masira mar apaya Kelvin Kitum. E kinde ma bende chano kopo mar mogik chien tarik 24 mano mar dweni. Bende haneno ka gazeti mar The Standard omenyo athletes kata mna jong'we magwa how safe are they nikech gisebedo ka giringa peini mamoko bende osebedo kata mna kituomo gi kuom ranyisi kidhi e gwenge mago mag Hoho mar Okak mago Rift Valley counties moriwo Elgeyo Marakwet Uasin Gishu, Nandi, Baringo, Nakuru, kanyakla kod Bomet. Karamna sani biro bedo kiyudo karamna athletes jong'wech ringo ka bende gitiegre. Koro penjo ni how safe arawa Kenyan athletes nikech karamna kinde mosekalo waseneno moko kuom gi koseyudo nyaka masira. Wach jitho e apaya to ken athletes kende nikech jo Kenya mang'eny osetho e ndaragi. Koro en mana ni nikech ing'eni king'eri to wachni imenyo ahinya. Koro serikal owinjo ket okang' maber ma jo Kenya te nyalo neno ni maisha gi ok en hatari nikech ji osetho mang'eny, nyithindo osetho, jomoko lose families gi mang'eny kabisa. To wachni nikech jong'wech adi mosegwe gi gari ka giringo ka gipiem ok ging'eny. To ma en mana ni ng'ato ne nitiere gari to ing'eni iwacho ni accident ok inyal avoid samoro. To winjo yore kata apaya mo inyal kete bumps manyalo konyo owinjo serikal kawo okang' makamano. Ojo serikal okawo okang' makamano ne jong'wech to kata mana jong'wech kende ka neno kata mana nonro nyakorom gajwang' ma bende nochiw kod duol mano mar NTSA giwacho ni chakruok mar higa ni nyaka sani ji maromo 3,669 oselalo ngimagi. Koro wabedo motang' kwantiere apaya bed ni inje wuoth kata in jalnero ma bende riembo. Wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka saa bende dhi mapiyo piyo. Ma en wach momi peke gazeti mar The Standard. Wago mos nikech pod waonge e-newspaper mabiro ne achiel kachiel mane wang' jowi mari. Wadhi ne ite
ite mar auchiel. E ite mar auchiel kanyo iwacho ni piny owacho mapacho kaendi kokalo e migawo mochung' ne weche mag arita bende neno kanyo kochuogo sub counties 16 manyien. Kopogore gi mano bende naneno ka locations bende omedi e counties mopogore opogore kanyakla kod sub locations. Kata kamano wach ma kama bende naparo ni nakele weche manyien okinyi makawuono ka jotelo mamoko bende oseloso kaluwore kod locations ma bende omedi. Medo locations to krach nikech ng'eni sama omed locations to nyiso ni kata jowere bo yudo tich mang'eny to nyiso kata ni kata osiptende ibro ger kuonde makamagi. Koro komedi to mano ber nikech koro services mag serikal biro ne jo Kenya machiegni mano ok gima rach. Kan kwa ng'iyo kata mana gwenge mago makalunya kora Mgajwang nitiere moko kuom locations mabende no medi ang'eni sigana makama nokelnwa kod jafwambo marwa George Bati e kaunti ma Homa Bay ema noyudo sub counties mang'eny notelo ne sub counties mang'eny e gwenge mag Nyanza. Bondo mantiere kaunti ma Siaya nayudo kanyo kana giyudo usigu sub county. Homa Bay gwenge mag Suba na gin kanyo gi Sindo, Sena, Magunga, Rachuonyo bende noyudo kanyo Rachuonyo West. Kata kamano nitiere moko kuom jod bura bende noloso kod TV Maramogi Karoli Omondi mano jod bura ma Suba South ni winjo kanyo ka bende wacho ni mano en okang' maber nikech bende gisebedo ka gigombo mar mondo mi Suba obed county. Bende okang' ma kamano nyalo timore ang'eni Suba bende nomedne gi sub counties. Penjo en ni bende inyalo pog makoro Suba lokre kata mana county. Kik wapogi gi be ahinya nikech kwapogo gi ng'eni pesa kopogi to nyiso ni kendo pesa tax wabro chulo mang'eny kaka jokenya kaka oganda mar jokenya nikech mar chulo jotich. Koro pogo to ber lakini wapog gi ratiba maber. Kik wapoga ni koro en tama ma koro wadwaro ni ng'ane oseneno wacho ni koro dwa bedo MP kamoro kata dwa bedo MCA kamoro hapana. Wang'iye gi ratiro maber mondo kik wahinyre kaka jokenya nikech wan ma pod wabro chulo jogi. Ang'eni nitiere jotelo mamor kaluwore kod iwacho ni divisions, locations gi sub counties manyien ma bende noketi. Moko kuom gi tok mor gi wach makamano kuom ranyisi neno kanyo jod bura mano Malego Usonga Samuel Atandi ka noloso kode kaka TV Maramogi nowacho ni ok omor nikech nang'o miyo ni Alego Usonga ka bende en achiel kuom iwacho ni sub counties madongo e pacho ka ahinya county ma Siaya nokopogi kata mana nyadiriyo giyude kata mana sub counties ariyo. Kaka mana ang'eni ma en wach ma bende pod oganda nyalo goye mbaka. E ite mar auchiel kanyo kik wiwa wil gi wach mar dola gi siling. Nyoro mbui mar Twitter oganda mapacho ka na tweet ang'o matimore nyocha ka waneno ka siling na nyap ni nyiewe nengo mar siling 160 nyoro wacho ni Thursday kane ng'iyo CBK data nonro mar CBK noyango ni dola noseluar nyaka siling 153. Aneno ka oganda jo Kenya opango line ma boro mera ji dwa loko dola gidwaro giluor kendo ni nyalo gore piny kabisa. En mana luoro modonjo ne jo Kenya iparo no idho mochopo 162 to mano nyiso ni pesa no shilling ne koro ne nyap kabisa. Koro kane giwinjo ni olwar matin to ji oringo gidwa loko dola chalo mana kaka mane jodhi scan wenge gi chande ni imiyo gi pesa mar ni chakiani be nobiro Akia nani no kadhi ang'ong'o wang'a kanyo. Jok manong'ong'o wang'i samoro nyalo somonwa paro kata mana kodhi nyime kata mana gi twak makama. Kata kamano warito neno kata mana ni siling biro bedo katimo nade nikech wang'eni ka dola nyap. Kata mana ka wacho ni ka siling mapacho ka nyap. Nyiso ni oganda mapacho ka watiyo kod omenda mathoth mano mar chulo gope ma bende wantiere godo wang'eni wantiere gi gope motenore kod Eurobond gi mamoko. Kopogore gi mano dola bende koidho to siling mapacho ko bedo manyap. Wan kaka oganda bende watiyo gi omenda mathoth nikech wang'eyo kaka weche makama doja ringo. Wabro bedo kwa ng'iya nena ka bende dibed ni nitiere geno. Ni neno kram na ka jalub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ka nitiere gwenge mag Masawa. Be no kwayo yawa mantiere gi dola mondo tir. Ngeni market to tie sama obro idho bedo ma malo to ntie sama obro bedo manyap. Koro kik waluor ahinya bende magi gik ma samoro jomoko wacho ni serikal nyalo create scarcity mondo jous gi piyo. Koro wati gi ratiro maber kik ringa ka okitimo research maber. Ang'eni seto na nitiere jok manigi dola bende mosebedo kaka no dola margi ka bende gigeno ni dola samoro nyalo hidho makal kata 160 sebedo kaka no mar ng'eni loke to yot. Jok ma koro nigi dola ng'eni gin to giwinjo wega nikech ang'eni nitiere jok ma bende ojabedi kata mana kichulo gi dola. Gin giwinjo wega sama dola iwacho ni teko mare hidho siling ka teko mare dok chien gin giwinjo maber. Ang'eni odong' gi dakika 10 kapok watieko nonro mar gazeti. Nitiere wach moro mano mako wang'i mane gazeti mar The Standard. Ang'eni weche motenore kod
kapod ing'e wach mabende nomako wang'i nyaka rom jong weche motenore kod ohala. Ibiro bedo kisomo ka bende ndeke ma pacho ka mano Kenya Airways bende giwacho ni gibiro bedo kendo ka gichako wuodhe maggi kadhi e boma ma Mogadishu mantiere e piny mano mar Somalia. Wach momako wang'i Charity kanyo dibi. An mochinglo ma standard ni aka wuono mora. Ineno kaka machalo mana Raila Odinga. Neno ko tingo kom. To kineno kanyo ndi kanyo ni a bird in hand is worth two in the State House. Koro wacho ni kom ni to boro kao kom 2027 odhigo oweyo mabor. Koro guok moro bende luwe, guok modi adia wang'e. Guok moro bende luwe nikech ma nyiso ni baba kokao kom ni to wach siasa obro keto thenge matin. Koro omako kom oringo ga Kenya korom ga jwang konono ni ntiere gi gazet mar The Standard wago mos ni okwanyal kelo ni machinglo makama achiel kachiel ntiere ite mano mar 14 Kenya nyalo tingo ni go mondi nene koso nang'o. Wana tema nena Kenya nyalo neno machinglo no e yo machalo nade samoro kintiere gi gazet mar The Standard ite mar 14 ibro bedo kisomo nwa paro kapok odhi ite machielo mano mar gazet mar Daily Nation par nudo chima kawuono be naneno ka weche mag dusruok nitiere gazet mano mar The Standard ite maiye ibro bedo kiyudo The Pulse weche mag tuke bende nitiere kanyo wacho ni Man United had the most expensive team in 2023 johera mag Manu gi johera mag tuke enango matimore kanyo ibibed ka isomo Charity mapio pio wadhi gazet machielo mano mar Daily Nation to koro thoro wach mare opogore gin mana weche motenore kod siasa to pod koro magi koro iwacho ni mag counties ywarok mosebendo e kind jotelo mago governors e counties mopogore gi jotelo maendi ywarok mabende iwacho ni osebedo mano kaluwore kod pogruok mar paro mabende gintiere gode telo. Aparo ni samoro winjo wawe governors wagi otitich nikech ka ing'eni Kenya ok wayue oganda mar Kenya ok wayue watieko ga mana siasa ni to wachake waluongo ni watanga koro owinjo oket chenro maber ma tie counties nikech wawach ni karo Simbarati udhao pile ji dhao ji gore nyaka ji mako nyaka dhong ok en gima ber kata ne nyithindo ma neno ka wacho ni ma e leaders wa magi jok man wayiero ok en gima ber kabisa koro winjo omijo governors gi thuolo gi team tijgi especially ka ng'ato ok okwel ena siasa moko ma witch hunt miluongo ni witch hunt ok en gima ber wawe jogi otitijegi nikech ramna higa mokalo buo higa achiel kende governors kana ntiere tele ineno kata mana ka counties mamoko pogruok mar paro osewuok kanyo ka bende moko kuom gidwaro tich inyalo kata mana paro Kawira Mwangaza governor mane county ma Meru achiedh nade mabende osebedo gode tan mana ywarok makone kod kosha kok gi MCAs to ni senator kok en senator to gin jolup governors kuom ranyisi nitiere gwenge iwacho ni gwenge moheo 20 Charity wang'eni wantiere gi gwenge 47 e pachuka koro wacho ni 20 counties iwacho ni numbers margo governors magi osebedo gi achiedh nade makone kod kocha moko kuom counties makamago nyakorom gejwang omenyi pogruok moko mag paro bende biro kotenre koda mano ikruok ni yiero mano mar higa mar 2027 aya kwaneno kuom ranyisi county ma Kisii ineno kanyo governor mano Simba Arati osebedo gi pogruok mar paro gi jalupne bende waseng'eyo pogruok mar paro mosebedo gi Silvanus Osoro mano jood bura ma South Mugirango Meru bende wachne iwang'eyo kanyo neno kanyo Kawira Mwangaza gi senator mare Kathuri Murungi Joseph Lenku governor mane county ma Kajiado gi State House Comptroller mungere kaka Kato Olemitito mamoko mabende dinyis nyakorom ge jwangin mage ntiere ka Sakaja gi Sifuna Johnson Sakaja gi Sifuna ananeno ni ya Sharon jogi owinjo ket chenro maber siasa to ber lakini sama ng'ato yieri kaka jalupe nyiso ni oamini nyiso ni ong'ei to koro ka chopo ka koro idwaro thago wadu ma koro ok oyue ok en gima ber owinjo ket chenro ondik chenro katiba kaka governor gi jalupne gi kaka senator owinjo gi tijgi ineno kaka counties ma onge ywaro kaka Homa Bay County ineno kaka gitiyo tich maber counties ma onge ywaruok ji tiyo maber to counties mantie ywaruok gin chien kabisa koro ywaruok gi owinjo wawe nikech oganda ema hinyore sama udhao pile ka pile oganda hinyore nyiso ni onge gerruok matimore counties go nikech en mana dhao kopogore gi mano counties magwa makaluo bende unwangi pogruok mar paro mabende nantiere kind governor mano James Orengo gi Daktari William Oduol bende nokomeny kanyo ntiere Machakos Wavinya Ndeti gi jaod bura Mama Voko koro kok en senator to en jaod bura kok en jaod bura to en ywarok mar governor samoro kramna gi jolupne ka yudo thuolo nyakorom ge jwang ite mar 7 omeny kanyo sigana mano mar ywarok mag governors
gi jotelo mopogore opogore e counties ma bende gintiere. Iwacho ni counties madirom 20 gintiere kod ywaruok, governors e counties 20 gintiere kod ywaruok gi jod bura, gintiere gi ywaruok gi jotelo mago mopogore opogore. Uasin Gishu bende kik wi wawil godo, Jonathan B, governor bende osebedo ka yware kanyo gi Jackson Mandago. Kodhi mapiyo piyo, nitiere weche motenre kod iwacho ni human interest stories. E ite mar adek, wang'e ni piny Kenya ka nwasebedo gi nyadendi moro mane yudo Guinness Book of Records kaluwore kod tedo. Ang'e ni higa mokalo to nokawe gi nyadendi moro mantiere piny Nigeria. Higani nitiere iwacho ni japuonj moro mosebedo ka puonjo science nyinge Rostata. Ing'eno dwaro ni oklok Guinness record kuom puonjo science somo kuom thuolo mar seche 50. Mano gima ber. Kwanza oberna kabisa nikech nyadendi ema time. Ing'eni e Kenya ka waseng'ega ni subjects kaka STEM sciences joma chuo ema timo kata joma chuo ema timo. Lakini ka nyadendi ema timo to en gi goal makamano. En gima ber kabisa. Kwanza owinjo menye kabisa wane aneni obro timo adier gini ber kabisa. Nikech nosechake chieng' tarik 14 ma bende nwang'e ni chieng' Valentine. Koro ing'eni midhiero bedo ne jok ma koro bedo jopuonjre ma koro bedo kipuonjo gi science. Nikech uwuol matamre gi nono. Nikech japuonj to temo matek kar nyalo mare mano mar chopo seche 30 to osebedo kotime. Iwacho ni cameras nitiere on o streame kata mnodhi achiel kachiel e mbui mago moriwo YouTube gi Facebook. Iwacho ni chieng' tarik 14 owacho ni nosechopo kanyo iwacho ni seche 30 dakika 12 gi nyirni 53. We warita nena wawinja naka pende obo clock 50 ni koso oyo mano mar yudo Guinness World Records. Nyithinde mabro ng'eng'e class lakini to we otem. Onge gima rach, we otem wabro neno. Puoche gi pak kata mna chopo seche 30 ma bende notemo no bende ni thuolo malach nikech ichung' ipuonjo science to parni ma en chenro ma bende dhi achiel kachiel ne jogo eko ng'e science samoro nyalo kata mana winjo bende gik miwacho po nono ni gin miriambo koso oyo to ng'ato bende ok nyal chung' seche go duto te. Acha ni puoche gi pak kuom kata mna atema ageta makamano. E ite mar ariyo be Nyakwar Mgejwang' geno mara kano nyuoli kinde manonyuola gi mamoko geno mara ne uso somo buge ma bende nobedo published. Iwacho ni nogo chapa gi Jomo Kenyatta Foundation JKF. Koro iwacho ni end of an era as publishing. Iwacho ni kambi mosebedo ka go chapa mag buge makamago koro biro bedo ka focus on weche mamoko. Iwacho ni mag chiwo scholarships. Magi gin moko kuom buge Nyakwar Mgejwang' ma JKF Jomo Kenyatta Foundation mana kwa nyalo ng'iye malo Nyakwar Mgejwang' Jomo Kenyatta Foundation moko kuom buge ma bende gisebedo ka gigo chapa. Charity ni paro mane koso magi pok nitiyo? Asetiyogo kadogo ni nasome kadogo at school kata primary mathematics ni donga atiyo kode. Buge gi achalo mana somo gite. Ginte apare teso ganda okadho e buge mogo chapa gi JKF gi. Wasoma lakini en gima lit kabisa. Ka koro magi gik manwang'eyo nyithindwa ok bi neno gima kama. To an gima da penje ni end of an era ni mina ng'owa giwacho ni koro giloko ka bedo basari scholarship giwego chapa koro buge don gisebedo ka gigo chapa. Ng'eni gisebedo ka gigo chapa chakre higa mar 1966. Yes, to koro ka giwe kama jotich ma giweyo gidhi kanye? Mane penjo mane? Mane gima winjo wapenjre nikech weyo tok rach. Inyalo wacho ni o maintaining tech lakini sama iweyo jogi nyiso ni familias mang'eny koro dhi nindo kech. Nitie joma koro dhi koso tich nikech koro mashinde go dhi bedo obsolete onge gima idhi tim kodgi. Koro serikal owinjo para nena maber sama giwacho ni gidwaro either keto organization moko bedo privatized kata giweyo tich. Nikech mano bro medo hinyo oganda mar jo Kenya. Aparo ni giloko tanga nikech chakre higa mar 1966 nyaka sani ka bende gisebedo ka gigo chapa. Charity iwacho ni higni gin 58. Iwacho ni change sometimes is sweet and the change is also good. Donge nikech thothwa wasebedo kwasomo buge makamagi. Ing'eni wadongi achiel kende kel bie madong ka timo publishing ne gige serikal kende to wan gi sikunde adik Kenya ka. Ang'eni nitiere kembe mag ji giwegi ma bedo sibedo ka go chapa mago mag buge marwa mar serikal ema wadwaro. Kata kamano sani koro JKF mano Jomo Kenyatta Foundation osalando ni koro gin gibro bedo ka giwego chapa mago mag buge. An buk ma bende pod mora ma bende pod anyalo paro gin primary mathematics. Kine class 3 ineno kanyo ka ng'ato nyono 2 dhi 3. Kidhi class 8 ineno ka ng'ato nyono 7 tiende ma piny ni 7 ma moro nitiere 8. Nyalo kata mna paro read with us. Aparo ni gin weche ma bende pod kelonwa mor kaka nyithindo ma bende nosomo buge maket kod mage. Wanyalo paro kinde. Neno Mary Gang'o.
igni bose kadho. Aya, koro wadhi ne mbele mana mapiyo piyo. E ite mar auchiel nyaka rom Gajwang' kwadhi mana mapiyo piyo mar mondo mi wamiyi kuku mar weche mantiere e nonro mar gazet. Wang'en jatend piny osebedo katimo limbe mare e gwenge mag Masawa. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar adek ka bende jatend piny biro bedo e gwenge mag Masawa. Odiochieng' manyoro ne nitiere kaunti mano ma Murang'a kanyakla kod kaunti ma Nyeri. Kata kamano jalupne bende osebedo ka seyo jotelo mosebedo kod pogruok mar paro. Wang'e weche mag kingpin mosebedo e gwenge mago mag Masawa. Jomoko dwaro mar mondo bi Gachagua mabed kingpin margi. Jomoko dwaro Ndindi Nyoro. Ite mar auchiel kanyo e kinde mabende jatend piny Kenya natimo limbe mano mar gwenge mag Masawa. Jalup jatend piny bende koro nasoko moko kuom wang' jotelo mosebedo ka se Charity. Anyalo paro iluongo ni serikal mokalo. Ndalo mane Uhuru siemo wang' jalupe kakone ni otanga ahinya. To koro sani koro en kare, en ma koro kwero ji ni ji tanga ahinya. Kenya ok wayue, siasa to bro timore. To kata kineno kata nyim gazet mwachako godo, governors gi jolup gi nigi ywaruok. To kata political parties be nigi ywaruok. Koro gitemo mana strengthens party gi. Kono. Bede jatend piny bende noseyo kata mana moko kuom jotelo e gwenge mag Masawa ma bende osebedo kata mana ka ok chwal dongruok to gitenore kod weche mag siasa. Gin ging'iyo higa mar 2027 kar mi gitino oganda ma pacho kendo. Odiochieng' manyoro kendo nitiere gwenge mago mag Murang'a. Naneno kanyo ka jalup jatend piny Kenya be naneno kosoko wang'a mano jaod bura mano Magatanga mong'ere kaka Edward Muriu ka bende wacho ni un usebedo gi akwede mathoth ka bende ung'iyo jalno ero ma bende dwaro bedo jalup jatend piny e higa mar 2027 kar mi utine oganda. Koro ibiro bedo kisomo sigana makama e ite mano mar auchiel. Kwadhi mapiyo piyo nikech ang'e ni koro saa achiel orodhi karomo. E ite mar 10 bende wanisomo nitiere sigana momeny kanyo kaka achiel kuom jogo eko ma bende alap dhoge ndendong ne bedo jatelo e gwenge mag Tiati. MCA moro kaka noneg-gi e kinde ma bende nagiyuere mag gwenge mago mag Marigat. Kwadhi mapiyo piyo Charity. Hapa ni wadhi e machinglo moro ma bende naneno ka e ite mar 18 gi wang' mar jafwambo machinglo no akeni ni nene nade aneno ka ng'ato oketne pacifier gin gik moko ma nyithindo dhodho akeni mano tiende nang'o machinglo ma kama ochiegni biro ni kanyo wang' jowi. Charity nene nade ma naneno ka ma dong en tich mar AU ma Raila kata baba dwa kawo chande. Koro ing'eni pacifier tiketo nega nyithindo mondo odhodhi mondo kik oywagi. Donge kini nyathi tiketo nega gini mondo odhodh matin kik oywagi. Onge chak kanyo na gimi dhodha to onge gimoro. Koro akiani ka otem Obasanjo to ng'ami Obasanjo ema miye ka. Koro akiani otemo wacho ni gini en onge gimoro nikech pacifier to onge ga kata chak idhodhe ga dhodha kamano. Akenya koro Gajwang' neno machinglo mantiere yamo nade nikech king neno kada mana picha mamalo nitiere kaka jalno achiel kendo gulu ire ite koso temore nade kanyi neno ka kore miye pacifier kendo pacifier no ndikni AU job to kenene ne ite mogik kanyo ka koro ketne kanyo kendo ni winje nade nyakoro Gajwang' iwacho ni pach jasomo upogre gi pach jandiko donge aya ka nido thuolo bende isom ite maiye gazet maiye mar DN2 The Voice ondika kanyo ni the AFCON experience. Wang'eni tuke mag AFCON norumo kanyo chieng' tarik 13 mano mar dwe ni. Tuke mabende nochako chieng' tarik 11 mano mar dwe mokwongo. Wach machiel mabende naneno weche matimore e counties. Ka itinga The Voice ni tiketo piny tibo neno weche matimore e counties. Wang'eyo ni Andiwo osebedo ka nego oganda ahinya gwenge mag Masawa. Naneno ka ji mohewa par notho kaluwore kod kuong' manolos e yo marach. Bende naneno kendo chieng' tich adek mano mar jumani e gwenge mag Kirinyaga ng'at achiel notho kaluwore gi madho kuong' molos marach ka ji ariyo nobedo muofu. Mane gwenge gi pod mana Masawa mar piny Kenya. An penjruok ma penjra en niya, jogi ong'e chiefs makagi donge ging'e jok maloso kong'o gi ging'egi ok en ni jogi kiagi to naneno kata jalup serikal kata jalup Ruto Rigathi Gachagua no wacho ni obro deal gi jokong'o joma uso gigi to inyalo paro kata nyicha nentiere kong'o manolal exhibit to nowachre ni polise manokao exhibit gi ema kendo nodogo uso kong'o ni manonego ji koro owinjo wapenjre ni to sama kong'o ni imed lose nang'o
to wang'e jok maloso dak jogi makgi makawnegi okang' maber mamakgi matwegi nikech ginego ji githo to kwa medo mana go koko to waling wang'e jogi gin jomong'e koro serikal owinjo kaw okang' maber okawne jogi hatua aparo ni loso kuong nego bedi kaw ne okang' kata bacho ni chik nego bedi kaw kore nikech koro ka ji lalo ngimagi nikech madho kuong to debe bende osego koko bende osego ahinya nya gwenge mago mag masawa adaro mar mondo mochik nonro mar gazet nyakorom Gajwang' weche motenore kod tuke bende nitiere ka aneno kanyo Charity ite mar 38 gite mar 39 nitiere achiel kuom thuondi e pacho ka yote ni Kenyan Legends mabende naneno kanyo ka notho maniluonge ni Henry Rono notho odiochieng' manyoro en achiel kuom wacho ni jong'wech marahuma ma pacho kaendi mabende osebedo ka rengo ng'we kinda mane higni machon koro nong'elo rengo odiochieng' manyoro ka entiere kod higni moniang' nikech nonyuole kanye higa mar 1952 nyaka odiochieng' manyoro mane en chieng' tarik 15 kama bende koro nong'ielo orengo tipo magi ochiw kanye ite mar 38 gi 39 Mita nitiere wach moro kendo mano mako wang'i kapok aloro nonro mar gazet. Koso weche motenore kod weche motenore wasewacho. Aya, wach mogik Charity kwatieko nonro mar gazet. An wachna mogik en mana niya, nyikwara mogik. Owinjo koro kaka joma yowere matindo owinjo wachak donje siasa. Nikech ineno ka koro jok madongo ma wategemea kaka Raila Odinga giwewa, gidhi koro winjo rowere wachak donje wach siasa ndo wadonj motegno to kik wadonja donja go koko kik wadonj pado ji kik wadonj goruok no wadonj gi paro ni wadwaro dhi e telo mamalo mane gima dang konyo kaka oganda jo Kenya to kineno kora mana jo siasa mar rowere pecho ka bineno ka gitemo kany matek kar nyalo margi mano mar bedo gi mbi nitie matemo to nitie ma ok tem nitie ma duoko wachien kabisa koro owinjo wachak paro kaka joma owinjo wachak paro gini wachak strategize maber kaka rowere mondo wadonje siasa ni nikech wamedo rito Raila osewewa ka nyithi kiye pok oyudo lakini aneno koseyude wamedo rito wabo bedo nyithi kiye pile kar nyithi kiye na paro ni paro to pogore kanyo nitiere jok ma omor gi dwaro makamano to nitiere jok ma samoro dwaro makamano ok omoro gi to bende wang'e ni mano bende lemo maduong' nikech bedo jakom riwruok mar African Union bende wacho ni en lemo maduong' ahinya. Charity agoni erokamano ahinya. Higa ng'eni pod odong' wadong' gi higni madero madek mondo wadhi yiero maduong' nikech wantiere higa mar 2024. Yiero en higa mar 2027. Ne rowere ma Charity kwayo mondo riwre gi telo. Haya, un kanye. Charity agoni erokamano. Amba go erokamano. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajwang' sa achiel oseromo gi dakika 8 mano mar okinyi. Gi kanyo makelo wa giko mar nonro mar gazeti. Gazeti momori e kind Daily Nation gi The Standard e dhi nyiewo. Nase gisino kiny makawuono The Standard nitiere gi ite ma iye mong'ere kaka Pulse. Gazet mar Daily Nation nitiere gi iye mong'ere kaka DN2 The Voice. Weche motenore kod somo tenders bende minyalo yudo e gazet. Weche motenore kod tije bende nitiere e gazet. En mana ok wanyal ga lando gi duto te kaluwore kod thuolo. Wakaw yo matin abiro gi twak e chenro mar Rupini. Ikidhi mabor. Sinema mapok ni neno kinyono kon tanyono koni owinjore kendo disore ene ot achiel moting'o tuke mawuok aluo wan kod gigi duto mitanigo dhako mula mana matin but mula matin no is violence sigana mamoro chunyi kama kawaida dongo chalo chai manum sukara ore ng'ich beno ng'ich mopong' kod nyiero habari siari nyathi ma wuoyi yudo die siari drama abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chwo hera lokri yawa nyathi to nayudo yawa tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa
to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Maru biro to maru to e dala iecho ne tiel omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo kor go jonam grech en duoko rech maniseng'iewo e 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Manera Mugi TV. Osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kwapuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Manera Mugi TV. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Azazi. Ino ng'ani. Ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, Manera Mugi TV.
Nyakorom gajwang dakika na paga bich tok sa chiel marukinyi kamoro moro mintiere machiegni ma en twake chenro marupiny okiny maka wuon wagwa namba ka gi jo ohala bende inja ohala kata cha timo ohala e pacho kendi Luasi mano mar timo ohala e pacho ka chal nade nyakorom gajwang ahinya kalore kod pek mar ngima ma bende nino sani kopogore gi mano bende wang'eno boke mopogore manego bedni ibedo godo e kinde ma bende itimo ohala ngini kaka jo ohala e pacho ka bende nitiere moko kuomo ma bende ijuogo osuru mopogore omiyo kiny maka wuono wago mbaka e studio to bende kama intiere ma bende iwinjowa in thuolo mano mar oronwa ote wago nambaka Luasi mar timo ohala e pacho ka to chal nada wang jo ohala unu nene nade achiedh nade mage ma bende ukadhe wasumuru paro lai mago mag ote machoka rede ka uchiel nono mbui magwa mag oganda wabiro ni achiel kachiel mano moruo mbui mar Facebook X YouTube kanyakla kod mano mar Citizen Digital itudri koda bende mbui maga nitiere penjo moro mapenji kanyo e page mara mar Facebook idwoka abro bedo kasumo paro makamago ka bende abro bedo kasumo ote achiel kachiel okiny maka wuono kan kenda antiere gi jo ohala ariyo e pachoka mosebedo ka timo ohala mopogore mokwongo antiere ka gi ja ohala mong'ere kaka Nation Odongo arwaki ni machiegni studio. Asante sana Sharon. Erokamana inya kopogore gi Nation Odongo nyakorom gajwang bende nitiere gi ja ohala Charles Abey in bende arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Charles Abey chak mana kodi in ja ohala e pacho kanyal mana nyiswa ni ohala mane ma itimo kata mna ohendni mage ma itimo nikech ang'e nitiere jomoko mok tim kata mna ohala achiel. Ohala ni atimo ohala mang'eny sani nyachaka asebedo katimo printing but sani kora chaka expand auso lewni e town. Koro en chapa mano mar igo chapa mopogore na winjo kuluonge ni go chapa ni go chapa en go pesa ajo ni to jogi timo tich maber manade ni en itimo iluonge ni printing gi kizungu. Yes. Koro nyalo bedo printing mag buge mag lewni in fact kaka sani koro nini no kambi no lor wan JKF olor wanemo kech koro buge bro bedo kikelo nwa wane mwagoyo. Koro winjo maber. Wadhi winjo maber mbele ka. Pero kama ina koro go chapa mago mag mondu mopogore to bendi uso lewni mago mag mtumba kusumanyiena. Auso mag manyien. Ibro bedo kilniso wa kwa dhi nyime gi twak maka ka Luasi mar ohala nitiere. Nation Odongo in bende rwaki ni machiegni nyalo nyiso nyakorom gajwang ne ohala mana mitimo kata ohendni mage ma bende itimo tisetimo kuom thuolo mar monade. Mokwongo Joramogi Gajwang kamoro moro montie moso luongo ni Nation Odongo abedo bet Nairobi kae ohala atimo adil gi IT sana mwandu modhi korka Apple iPhone jo MacBooks bende nitiere jo Samsung bende an godo ka adil godo to ng'ata mantiere film ma ogdil gi IT mane film mantiere koro ohala na chako almost igni 4 mokadho chien to abedo bet Nairobi kae though I'm looking for nitie branch mase yao to apart from mano bende adil gi loso joma timo traveling madwaro kuonde nindo miluongo ni Airbnb gi dhok mong'ere gi Airbnb mano bende kama ntiere koro mane kuma revolven an purely an johala. Amor bende kata mnaka kugolo doke itwa nikech ok en ohala chiel ma bende focus on samoro en puonjo kiny maka wuono ma bende wanyalo bedo godo nang'o miyo ni diverse ohendni michako gi mane kata chako di Nation nikech wacho ni timo ohendni mopogore ing'eni ber mar mondo mwapenj ma en mar mondo wachak foundation mano mar twak wadhi nyime to koro wang'e achiedh nade mopogore ma bende isebedo kikadhe nang'o miyo ohala mopogore. Koro anya mawacho niya kana chako ohala mar timo gigi IT actually kana chako gi iPhones kende to then bang'e ka adhi Samsung mano en film achielo kendo kata ba mari adhi donje e Airbnb an gima nyalo wacho gimomiyo ng'ato nyalo chako ohala moro then ino ka those jo iwacho ni jo millionaires kata billionaires gin joma ntiere more than one business ko chako moro ino ka idea moro biro ni gimitimo ni i gain experience tino ka wan nyalo bedo gi pesa minyalo wacho ni pesa ni mondo mikiga ati kode maybe adhi timo kata mana maybe raku moro okethe room ang'amona ka pesa ni mondo iluone reinvest akete ohala moro kendo koro gin gima advantage mwan godo ni in gi pesa ma is ready minyawacho ni tiende mondo macham pesa ni wakawa timo ohala moro mario bende inyalo waro mo gi ji mopogore ngeni ohala ka ntiere of course bedo in one touch gi ji ng'ato nyalo ni an bende amor kimiya mwandu ni koro an bende ambe gini atimo
to dhi koda kamae. Koro ji sumore paro, ng'ato kobiro iri to koni gimotimo. Koro nyawacho ni gimotimo ni ber, idonje. Wabe nitie jomoko penjowa gik matimo. Dikono kaka otimo gino ni gino ni ber gima gidonje. Koro mana achiel kuom gima osemiyo at least abedo gi more than ang'iyo more than gima natimo originally. Even going forward, I look forward mondo mi ayaw kata moko mondo kadhi mbele kamano ma even in the end anyalo end up even abedo wala par even less than 10 years. Koro I have that nini. Mitoni kichung gi kanyo lek mari pod ntiere mar bedo kod ohala mopogore opogore. Pod adwa expand. Akani Charles ni nyaka sani ntiere kod ohinde ariyo mabende timo. Nang mene okisto kata mna isechopo kanyo iyo machalo nade nikech kani chako gi chapa sani ntiere lewni. Koro kaka wadwa nation osewacho kibedo ni dwa timo ala chiel e Kenya ka okinyal chopo goals magi. Kichiyudo ka anachako gi printing sani dhano jomo retire te mawuok e retirement gibire printing kanyo. Joma tindo mabende ma odonje printing iwinjo. Koro kichung ni printing ne mapod idwa timo tiyudo ka casto competition bende ni malo. Kawuono yudo ka technology manyutiyo godo opogore gi technology mabiro sani. Koro emo mineno ka nyadonjele tok mano Sharon anasetimo ala mang'eny gigi itimo gi to seche moko podha anaseyo nyaka gi NGO sani. To NGO no mobedo registered gi gimoro amora an gi gimoro amora. To iyudo koko ti maber nikech iyudo ka seche moko nitiere gik moko mang'eny midwaro, nitiere usuru bende midwaro e NGO no, samoro pok iyudo kata ng'ama dwa fund NGO ni. Koro ok onyal dhi mbele. Koro gimoro amora seche ma ine kidwa bedo johala kata idwa ni mondo ibed gi pesa, yud pesa maber kata maisha ni odhi kaka idwaro, itemo gik mang'eny. Gimomiyo nyadonje ohand lewni en ni ng'eni seche miwuotho tisumo kaka sani mana donjo kani asepenjo nation notim ang'o ma sambe ohande motimo no osemora nikech kaka opimo na godo aneno ka ambe omora, aneno ni en gima nyalo timo. Samoro kaka kiloso samoro baneno ka nation bende duongo wiye. Nation bende duongo wiye. Nikech iyudo ka pesa nitiere, koro iyudo ka expand nikech inwang'o ka kaka oda gik moko oko. Iyudo ka kadhi atimo research mara, iyudo kata kadhi seche madhi nyiewo gik machalo lewni. Iyudo ka lewni go kidhi oko kocha, iyudo iuso gi kata kaka jeans mwarwako kata lewni mwarwako, iyudo kinyiewo gi China siling 100. To Kenya ka ng'ato biro uso siling 1,500. Difference mane inwinje gi pesa ma jogo yudo. Pesa nyalo nitiere temo mene okiny makawuono daro mar mondo mi watwake mano. Ng'ato samoro kogolo kata mana lawe pinje maoko. Do nitiere transportation costs, to nitiere kata mana costs mamoko mabende tangu chop gode duka. To kaka uloso ni chal ka gima unduto te ugolo mwandu magwe pinje maoko. Nation wacho ni deal kod appliances mopogore opogore. Ang'ino ke resource gi pachoka. Kosigolo gi pachoka. Nitie magolo pachoka then timbe ne masa samoro ka gibedo limited pachoka. To lakini most of them gik ma deal godo they need a lot of security. Koro oka deal gi things which are locally rach gi sana e simbe. Nitie simbe masana nitie kuo sana meke simbe mar Kenya kae. Koro mondo ng'ato nyami mi simbe ni yani simbe ne gin maler nige onge shida mora mara, lakini within a very short span iwinjo ni police manyi ama police manyo client mane iuso ne gino. Koro chuna ni seche moko thothne wa import simbe kwa oko kada bit MacBooks, electronics, but nitie bene mwa waka from our clients ma maybe jomo setio godo joma dwaro upgrade margi. Koro magi joma nya trust ni gini wan mwana uso negi koro waka kuom gi. To no hivi kama most of them wasot gi oko. Nikijangeni kama mnako tende kod simbe bentiere simbe mabadia. Kabisa udhuru sana. Nasho Chelsea nigolo bele pi oko kiuso. Nyachako agolo gi oko. China. Winjo kanyisi ni nitie gik mang'eny ma jopiny ok ong'eyo. Ma oganda ma oko kaka wai ni jo Central ong'eyo mineno ka ginyalo bedo ni gin giyudo pesa mang'eny kata gimewo ka seriously. To wan joluo akia nikech ok wang'eyo. Nikech ni winjo ka pimo ni iyudo ka jeans ma wanyiewo ka siling 2,000 kata lewni mineno ma joma nyadendi rwako ma mineno ma fashion mawuok manyien. Giyudo ka China gin siling 150, siling 100, siling 100. Kodhi mang'eny siling 200. Ka gigi kodgi ka giuso gi siling 3,000, siling 4,000, giuso ne gimoko celebs kata siling 10,000. Koro the gap is very big, wide. Iyudo ka iyudo benefits mang'eny seriously. To magi gik mwakia nikech onge ng'ama nyisgi. To yuto bende nitie. Yuto nitie si mang'eny kabisa, in fact 100 and something percent. Donge mopendo kinyi makawuono un kaendi mano mar puonjo nage nikech ngene kaka joka ng'ato ma TV mabende wanyalo kuothe, wanyalo somo paro mar mondo mi wadongre kaka odagi donge. Omiyo kinyi makawuono kata mana ka en dhi China ibro bedo kinyiso ni
transportation cost en pesa di tudruok mane nikech mondo ng'ato dhi China nyaka bed ni entiere gi tudruok ng'at mong'eno dhi golo law kuomi kata monyalo oro mondo orne nikech ok ochuno nyaka dhi to tinde mbui ntiere yoro kata mana lewni e WhatsApp acha kodi nation penjo maber na penjo nyakwarom Gajwang luasi mar ohala e pachoka kata mar timo ohala e pachoka chal nade erokamano Sharon anya wacho ni kachako gi dire mantie chien kae to kod ki compare gi sani jo ohala thothne wahero ga ywaga ni yawa ali rach to at the end of the day ali dhi ma settle nitiere gimiluongo ni ups and downs ama recession and ka ohala dog piny booming koro an kian kod maybe ang'ene jo ohala moko be nitie mawacho kamano most of them wawuoyo ke jo ohala nitie sama wacho ni sani ohala onge manya ji nyalo ywak sana to nitie seche moko be ng'ato nyalo wacho ni yawa sani ohala dhi maber to ng'eni of course ng'ato nyalo ng'isi ni ohala dhi maber moso ko itemo ng'iyo kwadi moko ok idwani mondo jong'e ni at least we are making much out of it koro iwacho mania ohala sani rach to but ing'e gima dhi mbele in kiwuon anya wacho ni sani kineno lwasi mar Kenya sani typically kata bende ohala nyalo bedo maber tanyalo wacho ni sani entiere average to kendo mostly high chance nitie sebo mobedo piny nikech mokwongo ni sani nitiere jok ma we have it called low spending power ji onge pesa ma ginyalo tiyo godo mondo mi at least ng'iew gik matiyo godo koro inyalo neno ni maybe ji matin sana ma ng'iew gik ma un godo to but wan ga gi hope moro ni kata ka bed ni piny nyalo bedo matek but with the time gimi nyalo bedo matek koro anyalo wacho ni generally speaking sani currently in Kenya I want to be very specific in Kenya ohala is a bit difficult but maybe kinano jok mantiere in the field of import that's why kata achiel kuman nadonje field of import because ng'eni import koro at least nyayoro gimoro gi bei moro mapiny kata maybe kaporo ng'ato biro to maybe early tech tinya uso ne ng'ato bei moro ma oneno ni o make sense to and opogore gi moko ma ng'ato nyalo bedo ni uso ne godo koro ng'eni ohala maybe nyalo bedo matek mana ne sana joma ntiere middle class kae lakini joma timo import this business people big people igimbo kinyalo ni most of them kaiwa koro in a scale of 1 to 10 anyalo scale it around 4 kanyo okay ber sana bende ok right sana but in close to half yeah chal ka gima eno dhi ko bedo average kama odhi ko bedo average kama to poko chopo average yeah to koro joma oro mwandu e pachoka magole pinje ma ok ka oro mwandu e pachoka ma wacho ni samoro lwasi mar ohala nyalo bedo maber ne gin gi advantage magin godo ni one sani ajante ni moso juma mochako nie neno ka dola ochako bedo piny kata mar ariyo kineno kaka maybe jok moko anya wacho ni example kaka Charles owacho kae ni Sharon kara nti we moro no the China and poka the China import but I just do import directly through eBay ntiere ng'at moro kelna wuoche in fact the same wuoche mar hogi then I was shocked ni wuoche gina ng'eyo Kenya kae 1500 and then ang'eyo gima not even I in the place to kano ujene kano yudo pe wuoch go oko no yudo gi 500 koro kano motel ni this how these people are making money humanitarian import sana koro kaka biro Kenya kai kiko ni how these things very quality and all gin go koro ngene then one bende most of us wangeyo ni bei chana ndio okucho koro iko kele gigene no ka betini malo wacha ni gin is of high quality betini malo koro ngenge kamano koro wacha ni humanitarian mind import gigo okucho gin ga bade ni ok wangeyo siri mar oko ni bei ma oko chal nade lakini kwa ng'e Kenya ka wang'e ni bei most of them ji uso bei mopogore nikech ikawo gi from same person joma nigi advantage gin jok ma import gi mach kamano advantage ma gin godo en ni wakia bei mar ariyo kaka bei mar oko chalo then mar adek nitie ka samoro bende nitie moko mago deal gi joma ntiere ni border or maybe let me say airport koro ng'ato nyalo donjo maber ni mari ko ni import take a lot of time mondo be clear mondo we chop kae koro we end up ni wa import through these people kapo kadhi kata mna ir Charles nikech nitiere paro moro ma bende ikelo ma bende samoro nyalo bedo no lomba kata ne nyikwaram Gajwang ma winjo twak ma kamaindi kecho ni samoro wuoche miroke ni siling 6,500 to nonyiewo ko siling 500 gi ja ohala ineno ka ja ohala nyalo bedo ni yudo yuto nikech kosoko yudi yuto nikech ka mwandu bire pachoka wang'e ni nitiere osuru nitiere obok ma bende idwaro nitiere rent ma samoro ng'ato use nikech magi gin factors ma be nego bed ni wang'iyo samoro wuoche no nyiew 500 to king'iyo factors gi te tinde kata mna oro kata mna mwandu kokadho kata mna e airport ineno kata mna kaka ijuogo osuru pod ineno ka pod giloso ohala king'iyo magi duto te Sharon wakonia ineno bei makoni mar 500 no mano ki include most of gikmi ikwanago we have excise duty import duty clearance by KRA the storage fees gisemedo all the costs mano koni why any these things gibedo sourced in a very cheap way ka gichopo iye kucho as long as gigo ntie moko ma we
call them in a bulk ka gimoro ng'eny to osuru margi dok piny to kapo ni maybe ng'ato okelo gimoro matin tin margi is very low then mare advantage magin godo gi kopo biro demand gini malo ma ng'ato wach ni even as span of a day ng'ato kelo mwandu ma even worth even 20 million to mwandu gi in a span of a day all of them girumo nikech ng'eni ya ka ji dwaro gi to then ben joma import gi tin koro ng'eni mondo mi all the resellers kaw gi mamegi distribute ne ng'ato nitie madhi Kisumu nitie madhi Mombasa nitie madhi Nairobi kipogi gi bombe te mande Kenya kae at the end of the day jogi make pesa magari when if could be nitie maybe other expense magi nyalo in ka mal kanyo it's very many ok nenegi nikech advantage magin godo ni gin gi ready market de ben maybe gikelo to gigo koko gilano gi manyo ni chiro ni kanye wame ng'a gini mondo mi ka ng'iewo gin gi ready market gin gi chiro nikech ka gikelo to be nitie jowero mabende marito gona gi kar simni ko ochopo kanye wari sana nitie joma dwaro gigi then timoro be niluongo ni pre-order en gima timo order ni tinga maber ni ikelo timi pesa tidok ginene koro gin joma busy 24/7 yeah Charles Abe en achiel kuom importers e pacho kae wacho ni golo lewni kowuok e piny mano mar China inok iuso mtumba iluongo gi ni new clothes kata iluongo gi ni design clothes designers kuna mun gi designers uso designers kinya kuna kaka Nation loso kaluore kod jogi kuma bendo sibedo kanyo mwandu kawuok e pinje moko kabire pacho ka Nation wacho ni kunyo gik mang'eny nyiso ni usuru ni piny akenya mana golo doke ito inyiso ni chal nade an kaluwore gi akia channel ma Nation tiyo godo nikech an kopona order gimoro China ana order through Alibaba achulo pesa no through Alibaba kata nyadhi nikech bank yudo ka seche moko very beche ni malo kabisa mpogore gi Alibaba ng'eni Alibaba the difference en niya kichulo pesa no kidwa omo gimoro China tichulo 3 bank obro kaw 5 days mondo mi pesa no donjne gi account lakini through Alibaba odonjo immediately koro yudo ka an kase order gimoro kocha tiyudo ka ntiere logistics iluongo gi ni logistic people kani iluongo gi nang'o gi dholuo ya koro in kise order tinyiso ng'at mi order kuomeno ni terna e logistic be gipenji kapok ioda gipenji ni be ntiere gi ng'at madhi kelo ni gigi nyaka Kenya magolo kucho China warehouse ma in go kocha makele nyaka Kenya ka koro in kise order mise chule to dhi okaw gicha okaw kichulo kawuono to chako kaw gimoro la ginyisi bro kaw 7 days mondo mi ochop ka en kech okaw gikaw ga an ka order ga okaw ga 20 days gimoro 20 days kama to goods go chopo na kae koro obro penji no terni kany koro an gimoro na chulo suru no poka chula an ntiere gimiluongo ni CBM koro CBM no en awachi ni container maromo gi odni en container koro container ni ikaw goods ng'ato ka ng'ato apani nitiere gi partner mokaw kata kaka kitero joma tero gik moko dala gi dongo okaw gik moko kuom ji mang'eny koro nitiere ng'ato ka ng'ato nitiere gang'o gi container to kila ng'ato nigi mare ng'ato ka ng'ato nigi mare koro kikaw the whole container ibro charge pa CBM no pa CBM gichajo siling 50,000 gadi 50,004 pa CBM no en gima duong en kamoro en gima kachacha nyaka kamoro container maduong en container maduong koro inyalo keto goods gi e iye kanyo mang'eny kabisa magi biro ma emomineno ka kitiyo gi logistic opogore gi kidhi nini kucho dhi Mombasa mondo idhi clear goods kendi in gikelo ni in kisenyise ni an gige na endi gin kama onyisi ni CBM kama samoro nyado kata ka en siling 6,000 kata siling 12,000 okelo ni go nyaka e ofisi CBM no chal ka kilo koso chal ochalo kaka koro kilo kaka koro dong kidhi omo gimoro Kenya ka waluongo gi kilo kocha gitiyo gi CBM akia ni CBM no mina ng'ogi gine wan wang'e ni en CBM ya koro ichajo pa CBM no 54,000 koro bro luwore gi pek mar gik mi order gibro pime kilo koro mane mako gik Kenya ka tinyisi kata ka en 0.2 times 54 yudo kata ka samoro en 10,000 to gik mikelo mane michulo to jogi usuru nan poko to paro maka magi ni golo kanya nikech mar mondo be ng'ato chako ohala nyaka isoma ne na paro mar mondo mi trust kata na mar oro mwandu nikech ang'eni nitiere jo ohala moko ma bendo seluo kidonge ise oro pesa di oko to mwandu ok bi Sharon Kenya kae ma wantiere gi perspective mara ni luoko ji joma ni oko go kendo gin joma beyo seriously kiki luor ni kata ioro mana siling 10,000 kata ioro ma milion adi joma oko go bro make sure ni mwandu ni ogik kendo gigocho ni every now and then kendo kidwa timo maber kidhi Alibaba matiyo godo no sami chulo pesa gicha record ni chulo pesa en chain mawuka chamine ne sime ka kod nyaka chieng ma good ni ka good ni wuok from this point to the other point
gino nyisi ni gino owuok ka ochopo kacha, kochopo kacha kendo chako nyisi no chopo ka nyaka chieng' mogik ka. Kochopo indiko mana SMS kanyo ni goods ya kata kochopo kokethore tindiko kamano to iduoke ka okethore mok idwar kata gikelo ni gima nok idwar tiduoke immediately to giduoko ni kidwaro refund ni giduok ni pesa to giduoko ni. Kenya kae makuo donja kia nikeche mang'eny ta kia nokore modonje Kenya kae mang'eny momineno kokonya dhi mbele by the way joma oko go gin straightforward. Yeah. Mene kwantiere Kenya ka samoro inyalo bedo gi kibaji ni inyalo bedo gi kibaji ni koluoka mano achiedh nade magini jo ohala nitiere jogo gin joma ber kati kia mana ng'ato once ni sedhi kanyo giluwo aparo ni akia ni constitution takia ni ang'o ma joka tiyogo momineno ka gidhi mbele by the way. Kenya ka kuwe mawang'eny ng'ato dwano obed jamoko odiochieng' achiel mano ok nyalre. Koro mane gimosebedo ka konya iora pesa tiketo ni gige nie logistic go to biro ikelo nyaka dhot obiro gi meli. Kosebiro to onge osuru mikawi ni dhi adhiya to okelo nago ineno pesa mineno michulo no gin ma gidhi clear gigo kendgi kucho airport ko gimitimo kata ka gikele through air tie through air gi sea. En ni ma ndege ikele gi ndege ma ndege kawo 3 days kata 5 days ka gimidwaro raka okawo 2 to 3 days. Kintiere mar meli bende mar meli kawo 30 days. Koro luwore gi midwaro gi pesa karufuki. Yes, but it's very cheap. Igenya do ka gimiuso iuso China shilling 500 kaka iwinjo national wacho no. Iuso shilling 500 Kenya ka kiduogo yudo ka ng'ato exaggerate uso kata 10,000. To wano ko bing'eyo wanyanya. Koro uno ko bing'eyo nikech ing'eyo bro nyisi no osuru kaka iwinjo koriwa ing'eyo ni osuru chulo osuru kia transport. Bago ko ing'eni ka gimoro chopo Nairobi ka iyudo ka ng'ama use kaka watch nation ne en shilling 6,000 konyewe ka kodhi Kisumu en shilling 7,000 kako medo dhi kako medo kore mape goods gi kiting'o mang'eny by the way onge transport moro mang'eny ni koro ke mede ni 1,000 imede wi watch kata wi gimoro no oningo be ni use ausa mondo mi ius kawuono kendo kinyi chaki ius kendo ichaki yani ius itiek stock mondo mi chaki dhi om. Usgino kata yudo mana shilling 100 kata yudo mana shilling 100 gimomiyo kuyo ingo en achiel. Jogo en okelo inya yudo kiyawo business go kuyo bathe ka tiyudo ka in mari ni stock ok dhi ten mare cha stock dhi owero pile onge gitama moko mang'eny to wan gitama mang'eny madwa na make sile adwa na los ohala ma shilling 5,000 odiochieng' achiel. Nitie joma by the way nitiere jok makelo gik moko to kata uso mananga achiel kata ariyo kende oingo the day no to ibro yudo kidwa bedo gi goods gi sto mok bidhi ma samoro gi kethre ka gin perishable kaka ma nyanya kiang'ogi gibro kethre nikech keto tama. To lakini kiusa nengo moro maber ma kat average price ibro yudo ki make a lot of money profit. Kata iyudo mana margin ma 200 yud kata 200 kata 500 kende ichaki dhi om kendo idhi chaki dhi tim idhi iom another stock. Seche miyo yudo another stock nibro chako yudo kendo idea mar kelo gimachielo momineno ka inyalo timo biashara mopogore opogore ti make a lot of profit kuom gite kech kaka national wache ni adhi order sim kaka sani kora winjo na wache na order lewni dong national dhi omiya idea na dhi apenje omiya idea tang'eyo ni gini adhi order gi price machalo kama profit manwang'o no idea manwang'o ni kinyadwa na chaka yud adhi aom simbe kata chaka adhi aom gimachielo kata computer siwinjo koro yudo ki expand to ke ni dhi moko maniketo bei ata my friend ibro bedo gi biashara achiel mitimo ni nyaka chieng' moro thot ibro yudo ka be okimove. Paro maliwa ahinya ne jo ohala mantiere oko kanyo nyakoro ngo jongi medo mana somo paro bende gin wachiegni kawo yweyo matin ano ka moko kuomu bende oro ote aneno ka jo ohala kanyakla kod jogo ma bende dwaro timo ohala bende mor kodu kalore kaka uloso kendo uloso e yo ma huyanga giwacho no kupando wachiru kama na ahinya kumiyo itwa kendo golo odok e itwa en mana ngino kinyi makawuono nyalo yie koda Charles gi Nation nitiere moko kuom jo ohala ma osebedo kora mana ka oro mwandu ka wuok e pinje maoko to gichulo osuru mathoth makata na ukinyi makawuono ng'ato fwenyo ni Charles Abei nitiere gimoro mong'ere kaka CBM ma bende samoro kata pok giwinjo. Kuom ranyisi ukinyi makawuono kata mana ni nitiere kata mana gi watni obed Dubai to oro ni mwandu okadhe airport donge idhi kawo gi ka freight kacha iwacho ni kuom deme ikawo nyisa ni dwa chulo pesa di an useoro na mwandu moko kidhi kanyo processing papers kende midwa luwo kawa ni yudo ka mwandu ni bende moko kuom gik mana nitiere iye bende onge bende ni wach ma bende samoro iseyude kit ohala mitimo ng'ato oro ni mwandu
mwandu mane oorni samoro yudo kata mana ka ng'ato noyiecho kata otimo nang'o mwandu moko lal to pesa bende midwa chulo mar osuru bende thoth malich jogo eko ma bende okia yore makare mag yudo godo mwandu Nation. Sharon, kachako nitie gima chas nokelo iluongo ni CBM an ang'e ni Central Bail Management. Okay. Ma winjo ka ji ne tiyo kode sana ma inyalo keto mwandu e container. To container go oting'o mwandu meke ji mang'eny okin kendi. Koro no container kae nitie joma ng'amo deal gi container motimo na that shipping iluongo ni joma deal gi logistics. Koro jogi in tich mari en mar timo payments. Koro ng'eni gima temo wacho niya ni even kata ka wacho ni maybe the issue of can import ginigo in kisechulo that amount of money of yours to ineno ka mwandu dhi donjo ni kamoro amora kendo very safe. Kendo kaka omedo wach moro mar ni trust wan ng'eni wan Kenya kae wan luor sana. Anyawa mi example kapok abiro e penjo mipenja. Samoro adil kata gi simu wach ni let me give an example of iPhone 11 auso sani 60,000. Then ngado nitie Mombasa to ngado penja ni simu ni adware mora to ere kanya yude akoni ma koro ora pesa simu dhi donjo ni ma ifat dhi do message ni ka simu wuok ne ka message wuok ne ki yoro pesa ko ni kula ava nisho koro nitie jomo manya ber gi doubt no semio ji mang'eny by the way omit a lot of things ngeni gima maybe gimnya dil gi ng'ato ngeni ng'ato ere gi ola motimo ere ka pon maybe gi ng'ane opusi nitie kama nyalo yude mana chiel kum gimnya ng'iyo ki maybe ida timo order mar gima tiyo oko ka bire penye mipe mar maybe ka ng'ato nyalo be ni timo order mar gimoro mantiere ng'ato kelne maybe relative ne moro okelo gimoro from the airport anyalo wacho chiel kum gi ka ng'ame tra sana oken bad idea mondo mitiyo gi airport but ng'eni maybe ji ok ng'eya the best way ma tinde ji tiyo godo logistics ma in koro tich mari en owuon ne ni bed kanyo rito mwandu jogi achiel kuom gi package ya gin mako gidil gi jo KRA gima ko niya kucho joko ng'ere gi jo KRA a very big bail ginyalo clear you the very small amount lakini ka in dio wuon ka data mo follow up kendi inya timo ni idwaro ma koro one way mwanyalo advice ng'ato tigi joma timo logistics gi koponi ok ing'eyo penji inyawacho ni winjo rungo moko matimo joma import cargo gi ng'ato nigi modo moro lakini ang'eni ka dhi e port ni maybe airport nigi weche mang'eny nitie pesa midwaro kuomi a lot of barupe koro maybe inyalo tiyo gi that other means on about maybe kapo modo donjo koponi maybe obedo interfered with mago nitiere ga they are very common mabe man applies ka maybe leo record ng'ama ne jomi tiyo godo tigi reputable maybe freight company or maybe let me say even flight jominga ber jogi maybe they have a very good stick ka gi por gik moko kata ka ikelo the gi package gi moko maber ko poni gima something which is perishable gi broker to gi mapeyo ken gima modo nentie mara gima fragile nentie they give it a very specific packaging ada ko nentie also deal with I import screen making MacBooks screen one is around 60k to maybe nyawat ni kelo kata maybe adek to magi ngeni kiyo ma moko nyalo maybe clan nyalo bedo gi agency itimo tiyo gi flight ma maybe ka roughly 5 days or even maybe let me say cow around 20 days plus kore nyalo ni ma kiyo ma work for let me say from China to kiyo ni chopo ni ka it is very safe to sinti samoro me kiyo nyalo maybe transport from Nairobi ka to Mombasa tino ka Mombasa is already encracked koro mago joma ginge what they do gima gitingo kendo gi mean a very good way ni this thing they know their value then mondo gino chopo ne ng'ato they have to package it this way koro maybe nyalo sundo joma timo tiyo gi relatives okay in a very sure way ke area kuom gi bende gimi chulo the bill mi chulo e port is very big in fact ntie joma tinde bedo gi ujanja ko boni gimoro chopo e port koro gi unbox mondo mi onene gini mondo en gima no tiyo godo but still it's a bit of inconvenience koro another way let's just use jo logistics gin gi very good way to handle gik mondo ngaro mondo chopo ne yo moro makare kendo yo moro mujore kaka no dware Sharon kapok ipok idhi penjo machielo adwa medo gima national wacho ber tiyo gi logistics en ni ng'eni relative ni penjo gimoro ka ni relative ni nyalo oro relative ng'eni kato chamo ma pesa ni mane kuma ji lale kech relative ni ko chamo kata pesa ni gima di time onge kata kidhi ma kibro dhi podi bro bona dhi in ma podi bro dhi wa podi bro tiyo yes koro ana ajiji ni joma dwa timo hala kidwa ni timo hala ma onge los mo kata ni gire olal ti gi logistic nikech logistic mondo gini ko mo ni gimoro kocho kelo ichule sama use deliver ni gino ok ichul ng'at ma golo ni mwandu kocha emichulo chuth gito nyaka ichul gi chuth mogoni picha moor ni gigo ma onyisi ni gini kama ka kodhi donjo ma koponi yudo kata ka nitiere gi makosa achiel mobono timore logistic ni emotim to jo logistic ge machuli iwinjo gine ma gichuli giduoko ni pesa ni no iwinjo
en bende chule mana kopono sedhi mo deliver ni gino mibiro mi confirm moko ni chula yudo mwandu no en e good condition kaka no orni go kaka no boye go nikech nyaka orni go kaka no obedo packed makele nikech gika be seche miya kocha chang'eni gi pack gi maber e box ba wiketo ne bao machalo ot makata mondo mi otungni kata kaka iwinjo coronation omo gige kiyogo ikete kiyo makete ne sponge maber ma mondo mi kata odhi ogore kata container no gore piny to gigo kethre. Koro iyudo ramna kaka nation wacho ni oseorni mwandu wuok ramna China kata ramna German kochopo kani koro datere Mombasa ni okani kiyo dhi totore ni mano gima onge kotore to mano iweya weya kamotore gi mokethore gi weyo kanyo gi chuli. Aya nyakoro mga juangu waka yo matin dakika ni 45 tok saa achiel mar okinyi kaduogo abiro bedo kasomo ote magi bende kaduogo abiro bedo gi thuolo machuok wabiro bedo gi matin dakika 20 mar mondo mwatiek twak makama kik dhi mabor. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto to tieno keden ga morna mar bedo kodi odiechieng. What? Tin nyaka ne nyuli sema kata 100,000 kaka irwakori mara racha ni million apar. Wan mana jomohero goyo thum, wan ne wi sigendni mayudore e thum. I am going to party, kitafuta buda Tudri kodwa, mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate, na mambo tulisema ni mangape. Gimiel mamiyo chuny goyo. Kene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap, donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod Jota Chenro, Lindra Mogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sang'wen Otieno. Koronga jongo dwogo kendo dakika ni 48 tok saa achiel mano mar okinyi. Nafuacho ni kata na singo nikaona dwogo abiro bedo kasomo ote magi kaluwore kod thor wach montiere godo lwasi mano mar timo ohala e pacho ka. Kiny oketna moko kuom ote mabendo sidonjo kanyo. Anno kanyo ote mano mar David Owuoth. Wacho ni Sharon Ong'aw neno Ramogi TV ka wuok Kabondo Kasipul, Homa Bay County. Kenda winjo twak maber sana. To gima nyalo wacho en ang'o? Iwacho nang'o? Iwacho ni kuom lwasi mar timo ohala to ok ber pacho ka nikech ngima oidho ne japiny sana iwacho ni osuru beni malo. Opas Ken wacho ni ineno makare kintiere Kisumu Kibosi wacho ni twak iye ber kweli. Erokamano ahinya. Ote machielo Ruth Nathi Ochieng wacho ni lwasi mar ohala ok ber pacho ka sani gik ma affect wa odhuro. Achiel iwacho ni jokanjo chandwa zaidi kata in gi license gi requirements te to pod gimanyo ni makosa. Mar ariyo, pek mar ngima omiyo bech gik moko oidho. Wero sani tek kendo thoth customers yuak. Bech shops mag duka ni malo, especially Umoja waka. Jogowi odhuro maloyo jokash. Mar abich wacho ni insecurity affect wa zaidi. Ohala is so competitive. Maka ka in gi lony makare to dak inyala. Wacho ni winjo twak ka intiere Umoja. Steve Nyakwaragai wacho ni dak Mombasa, wacho ni no chenro, iseneno kito hala kaka dhi
ka un ji 10 to ukelo container achiel moting'o gik mopogore opogore, aparo ni unyalo bedo kuyudo yuto makare. Ote donjo kanyo maleo, ero kama ahinya kuom paro mopogore opogore ma bende pod umedo somo. Achaka kanyo gi ote ma bende Ruth Nathi Ochieng nooronwa oneno chenro ka entiere umoja. Owacho kanyo ni lwasi mar timo ohala e pacho ka. Akendi kanjo, wach kanjo chando un nikech untere gi ohala e CBD mano chuny boma ma Nairobi ka. Wach kanjo, wach license national chak kodi. License mane kwanza in nikech uso mwandu mag simbe, to simbe miuso bende gin mabech gini malo nikech winjo mana iPhone nengo ni mana siling 100,000 gi wiye. Wachaki wach mar kanjo no, okapaka kanyo nyalo biro iri ka in gi requirements te. Let me maybe atimo research mar ang'eng'a from county ni ang'o miyo ng'ato nyalo bed ni chandi to in gi all the documents needed. Mano kata po ni idhi ng'ato e court nyako ni kata e court maybe inyalo kata luongo jo ngeni ka anya mi example jo apiko kopo ng'ato gari ogwe japiko ino ka jo apiko solore ga the same thing apply to wala kopo ni maybe ng'ato no ka chandi to luongo kata maybe jo wala wadu mutimo godo wala chiel yawa to apenyo wuduma an gi gigi te aw me joge chanda kora pata me okapar ka jo kanjo nyalo bed ni chandi sana mare mabi gima jinya hange adam example Sharon dwe mara 12 last year na yaw branch na moro along Moi Avenue kana yaw branch ni to pokna apply for license koro kanyo from no no bire dukana to gise ni kai wadoni mo watema ngawa ni onge license koro wadoni mo maki to then anya ber nia I'd go Sime County ntinga ma osiba moro kanyo pinda penje baba ntie ngata moro obire dukana kaya ange license mara maduga moro lakini ada incorporate lakini atemo lera jogo dogi winja ikono mera onge ngama ore ground sani jomo biro kanyo maga imposters in fact gimitim ka namba go picha ngano to ngise ka obi ngifare banya biro kar masani koro ngeni gima ngado kikluo nti jomo mabiro gi wonde ne ginjo kanjo koro in fact ki ngato maybe wonde ni poni in everything ti ibuok ni koro ni igolo pe moro miyogi mago go kanjo nyalo gibiro gi ranyisi do gibiro gi ranyisi gara ma fake koro ala Mario nge gima de berjo kanjo dicha wuto du mara to fat made more of match ega ginya luto ginya joma onge license koro sani manga ngao biro sani mano ngao wundi konya kono jini ni look at the time kanjo wuothe kada mo joma tie council wuothe kingato wundi ngata nyalo biro ne duka ni moji ni in gi requirement te lakini podo maki otek sana mara reyo kingiyo the film mar ngato wacho ni en gi security issues. Like let me say ni watching an example kada maybe anti dukana ngaro nyabe ni biro dukana to maybe kada lal gi modo moko apa ne achiel ngaro nyalo be ni nyaka ni gidil gik molore gik midil godo tim ni en chwa ni ibero at a place which is very safer a place mind in godo bene gi a bit of insurance gi modo kupo ni gi modo mang'eny at least kupo ni gi kada gi motimore tema yoro temoro me tim in chwa modo magi at least di konya a lot of rates madi biro mbele kam manyalo kelo maybe kuo kata match manyalo timore ni on the line of business kai to mogik osuru mante malo anakono jinia osuru gi totne o at the end of the day ogi affect ja wala gini o affect the end user because ngeni ya kama be ngaro maybe pesa gimoro bet gimoro yido malo to ngeni gino via idwaro gini dicho ni tigi yote mono mi man pesa mono mi ngiew gini ya kala wore ge mano bende adam mi another example akelo maybe let me say ni sime moro to sime ni osuro yido malo ndiye kaka oyido ga mano oken miriambo oyido ga to but sime ni gima ngato dware urgently ira temo gimoro dicho ni maybe nyal to yo moro mono mi at least ngowa yud pesa your source pesa mo you work extra hard mono mengo yud pesa mar ngiew gini mogik they should mara kika mondo maybe from ngato to then maybe idwani mondo imu ngato through maybe ngato wuoy wach mar ni en gi ni jo loan ngeny molo jo cash wala ko poni chako wach mar loan ifa mana kama is another way ma inyalo dok pin sana beda very discipline kitngeni ya imbe gi kama ka ogie okikaw gi without ifaro ikaw gi loan kwa wakoni wan wachulo pesa China to mambe gin okida ngene uso gi karo uso gi koro ngini kada igolo gi mwandu kucho kai in gi cash to koro kida biro ni ime ko da moro ja piny koro miye gi ni aya kinabi to most of them akoni ni Sharon most of people default ngane ko ni ani we even make agreement ni gina de chuli at the end of the day gilal
koro kik ng'ato kel wach mar nini loan or maybe wach mar gowi ohala mano very way manyalo dhi down sana. Aparo ni mano ote maliw kanyo tapenji kata mana Charles nikech bende ang'eni wacha chudhe jok mosebedo ka rendre to kara biro mana koto ja ohala ang'eni moko kuom gosebedo ka rendre kopogre kata mana gi simbe magigoyo gibiro nyaki dukani moko bende rendre no wuok yare moko wuok orendre no wuok kanjo mago city council askaris lakini isebedo gi ched nade maket kod mano to ere kaka ni tegori kata ere kaka nokumai ng'eni jogi bende biro kamayo ji. Sharon, mano penjo maber ahinya. An gima adwa temo wacho ni kisebedo ni idwa tim in jo ohala, idwa chako ohala, mago research monego ikuong itim. Nikech ok didhi yawo duka mikete 10 million kata 1 million kata awach kata mana ni 100,000 kata 50,000 kasi idwa weyo ni ok itimre nade ni ok ichulo sun nikech Kenya waka sani corruption ni malo seriously ma kanjogo chalo mana kaka ineno awach no bila timore Kenya ka gi jogeche to jogeche go dong neno ka pod gitimo mano ohala pod gimedo mana geche moko koro seche midhi mitimore nade follow the government directives anyalo wacho kamano ni kopo ni yawo biashara dhi ka wang'owa dhi ka nikech yudo ni license amoro oningo be ni chulo mana kain awach ni en duka maduong' nikech adwa tiyo gi dukni madongo gi joma tindo matimo jo aswekra iluongo gi ni aswekra johanda swekra kopo ni timo ohala maduong' ma large scale SMEs gi dhi ng'ad osuru nikech samoro osuru ne 10,000 to dhi for 1 year be mondi bed gi kwe mondi timo ohala ni gi elwasi maber dhi ng'ad license bed go diket kanyo dhi ng'ad fire mondo mi ka jogi obiro ofisi kaendi to giyudo ka gimoro amora koro onge kaka ginyalo biro mondo mi gichang yes mago ging'iyo te koro kopo ni dhi idwa timo kodgi paka na panya ng'eni kawuono ng'ato biro nitie joma neno ka timo kamano obiro oonge gi license go to ng'ato biro kawuono kanjo samoro biro kata dhano adek kech tinde nitie kanjo nitiere KRA iwinjo koro gibiro ka iyudo ka igolo siling 2,000 nikech gibiro nyisi ni wan dhano adek koro idwa hongo gidwa miyo gi hongo siling 6,000 mani odiochieng' adi jo mineno mimiyo pesa gi wuoka to dhi oro joma chielo kiny kendo jomoko chako duogo kendo mok joma nyi miyo pesa miyo pesa ka ok biduogo gine ma gidhi ginyisi ni ng'eno ofis ma kama onge license ma kama ooro ng'ama chielo chako duogo iyudo ka at the end of the 1 week isetiyo kata mana gi siling 20,000 kionga kanjo iwinjo koro an gima nyalo nyiso ji ni kopo ni timo ohala ka in jaswekra ka seche moko chulo kata mo nyisgi ni gichul kata siling 50 nikech cartels be nitiere kaka wach ni town kaka jao moja chane ywak tie cartels winjo ma government ywak nitie ok ni en gima miriambo cartel ma ng'ato biro nyisi ni kaka town ka sani kiwuothe iyudo kopong gi dhano mochalo na kikomba iyudo ni cartel moro bedo ni kacha chochuoge siling 200 kacha chochuoge siling 300 ng'ata chiel nigi iluongo gi ni shimo kata par ng'ani une mugere kar mondi dhi ka kanjo ti dhi kawo license kata ma siling 200 kata ma siling 100 mondi bed gi kwe ini keto ni dwa gero ng'ato at the end of the day ng'ani dwa yudo siling 10,000 ka iwinjo koro waweuru ywak ni jokanjo gi wan wamiyo gi teko mondo gibi gichandwa ka en gi biashara dhi ng'ad license seche ma maga swekra gi sama man gi premises wacho ni jok mantiere kod udi mabende gi kombo ema samoro nyalo ga jiwo mar mondo mi ong'ad lesen mano mar kata na higa achiel johanda swekra kawuono an kaka mantie kata na town kawuono an ka kinya onge ka dongeni mago jojuoke ma koro juogo gi ga hinya nyaka na chirni koro kamano mano be king'eyo kamano jogo chalo police kaw siling kata siling 50 bed kata gi siling 100 kopo ni jakanjo biro chwade 50 no odhi tim biashara kata kichaki move kendo kama chielo miye nikech cham to nyaka gibi gichami dongeni kate ndara ka ionge makosa en gi license mar gari gi driving license to police biro to dhi ng'iyo nitie gari kiani ang'o motim yani makosa nyaka nwang're koro mondo mi makosa gi mondo mi avoid gi ma Kenya ing'e kaka Kenya ng'eni twak to mit wachiegni tieko twak makama nek bin wadonjo gi chenro mar ng'eyo thumbewa wach machielo ma nyalo penjo en wach mar goodwill nikech nitiere moko kuom dukni ma kikombo ach kata mana ni Jumia nitie yoche ni Jumia mall kata mana mantiere Jumia mantiere kata mana buore Nairobi ka nitiere kata mana malls mopogore opogore ma samoro ach ni nyalo bedo online nyalo kata mana bedo on location manyaka ichul goodwill e shop kapok idonjo duka samoro wacho ni lwasi mitime ohala kata mana customers mang'eny donje nyaka ichul kata mana siling 1,300
mano kopogre gi rent. Akendo nuyudo dukni nade, nuyudo gi yo mayot, nikech buore Nairobi ka bende competition ang'eni ng'eny, iketo law ka, ng'ato bende biro bedo ka keto lewni mine godo machalre, bei to macha. Achak kodi Nation. Sharon, ka dhi kanyo, ada chiwo gini in a very simple way. An kama ntiere, mana branch mana yao Mo Avenue, antie floor mar 7. So ng'eni iko floor mar 7 kwane, mondo mi ng'ato ang' bed nitie mwalo kucho, mondo mi opar ni yani floor mar 7 ni en kanye. One thing, ma ji nyaka bed ni ng'iyo sana. Online marketing, let me say digital marketing. Sani jiri, in fact, most clients opinia ni omanya ni gini adwaro ka ni gini kanye. Onge kama odhiye kaponi ng'ato wuok e ode. Onge ber ni yan gini asenene, to ng'ato mseni omera ng'ane uso gini dhiyane ka. Kata maybe onge online, ti joma bende nitie online sana. Onge online, onge ni gini, nitie ng'ato uso gini ka floor ni kama kowuok to wuok ni odhiye floor machal kama. Koro one thing mabi ji nyaka chaki, watiwu gi online. Sime mwan godo gie. Kia ne via WhatsApp video genigo what you got to give usually effectively for oala market gimite mogo account TikTok TikTok make a lot of money. TikTok, YouTube, just gimite mono make small videos. Watene hi I'm selling gini kama di biro kama intiere yokoro watim gimoro differently ki beni da the mall maybe let me say jamia en jongeni en kama gigi electronic magbed intiere to tinde kara maybe joma ntie kanyo in fact kupo the line ma jamia mall kanyo no ka jinde ti joma wuok ti jo computer wuok jo gine jo katenze madonjo koro nini gino ti is no longer works koro kingar parni maybe kupo ni mall intiere pesa ne minimal ke ngenia dinga many class flow kanyo club ne ko wuok sani ka koni jonge maber kama gidhiye onga ber kadi kama onge be mar kod ngamo ka gino ire mogik ada wacho gini about jomantiere matiyo gi pesa mang'eny let me say on rent gima iwak ni rent ni malo to gima pod anyalo wacho on the issue of rent apani pod online gi gima temo wacho mar ni online thing ni those jionge maber ni en kopono wuok odhi kama onge maber ni yani ka ng'ato kone kar maybe oneno gini online or make use of online thing or make use of maybe ka client obiro dukani timne gimoro maber uponi maybe obiro ni ya gina ng'ano timne gima maber wan alore ir ng'anie koro just do your best mondo at least nyingi de usore do things differently you know okay dwaro gimoko machalo ni goodwill gini go things will be very smooth on your side aparo ni online kram na mbuye bende matinde ji use thothne ng'ato nitiere gi physical shop kata mana duka kuma nitiere godo to ka nitiere mbui kik bed ni mbui wadonja mano mar ng'iyo ni ng'ane otimo ang'o to ng'ane otimo ang'o ma onge gi duka imagine onge duka lakini kama duka sana no stalls moko ma ji wacho ni come pick it at this shop bikaugi eno sama na online timo kata delivery okochulo suru gik moko mang'eny go kita delivery no be yudo ka ine ng'amo keli gini mwandu ine michule ore enonge asara to delivery bende kopogre kata mnaga piko bende neno kata mna buore Nairobi ka uoro ji idho mtoka seche ge chulo delivery minde to idho fare prabich aparo ni gin yore mopogre ma bende ji biro godo mar yudo yuto donga sum ote kasta winch paro mogik ma bende biro bedo kuchiwo pacho mogik mano mar golo doke it jopiny ma bende dwaro timo ohala gi jogo ma bende timo ohala kinyalo kata moko kuom ote ma bende ntiere kanyo asoma achiel kachiel ntiere ote kanyo mano mar Jared Onyango Luoch wacho ni ayie kodu penj nani ya onyalo dwaro ng'at makonyi uso mano ng'a Nation koso Charles nominated governor wacho ni Lucy Rach makato ohala oksode an kodi chenro Sharon kantiere Changamwe Mombasa hero kama na Lucy maro ohala mabende pod penjo tu wacho ni Lucy ber malich haya Steve Nyakoragai wacho ni good morning antiere gi penja dek mokwongo ere kaka ng'ato nyalo chako ohala kapo nono ni pok notemoga ere chir monyalo yudo gino mara ni e ote mar mogik biro bedo kojiwo jopiny penjo mar ariyo bende en adier ni ja ohala ok ninde to bende en adier ni ja ohala nyaka bed ng'at man kod pesa more bathe penjo mar adek bende ohala dwaro lwedo mang'eny koso mana lwedo achiel erokamano ahinya kuom mote mari Jackie Nyarmudi iwacho ni Sharon ng'awo lwasi mar timo ohala bobedo maber e Kenya ka manaka mani penjo mabende wacho cartels kata chuthe marwako mwandu manego gi ni piny through back door weyo mar ariyo magi e gik maketho bech uso mwandu e Kenya ka giuso fake products at a cheaper price ma nego ohendni mathoth e Kenya kae erokamano ahinya penjo mari mogik bende wacho ni mwandu mag Kenya mawuok oko onego tax gi duok piny to promote Kenyan products Michael Tim to ohala biro mana bedo kadhi maber otherwise iwacho ni ntiere chenro achiel kachiel erokamano ahinya Susan Ayo iwacho ni Lucy tek marach ohala orumo asetemo nyaka holo
mondo amed to apodha sani abet e dhot ani gi loan pok achulo ot dweche adek pok achulo piny obagaki okia gimotim. Aparo ni ujiwa nikech nitiere moko kuom jo ohala ma bende e ohala ka gintiere gi wega giyudo yuto moko tok yudi yuto. Erokamano nya kuom ote mare semo ng'adowa. Aparo ni twak makama nek bende wabago kendo kinde machielo nikech en twak maber, twak ma bende puonjo jopiny ahinya nyaka luwore kod chal mar ngima gi sani. Charles nikech ni mana idwaro loso mokwongo chakodi wach ma bende jo oro ote ma bende nyalo duoko kanyakla kod wach ni mogik watieko. Ka watieko Sharon no kimiyaga thuolo mondo miya koro miya thuolo koro en gine maber ahinya wakunga aor ne mama wa mos nyachula to gi baba wa be mineno mitajo kanyo no mage joma gine sana gi wandai bende waor ne mos aneno kogocho na kanyo mago siepena maber momiyo adhi mbele atimo maber Nairobi ka koro aneno ka jawinjo moro kacha chandi owacho ni osetemo timo ohala to ande podho en gi loan. Na temo wacho ni mondo mi idhi maber e Kenya kaendi mondo mi andi kik podhi kiki competition ni malo usuru bende ni malo mano wayie to teme ni seche mikelo kata mana mwandu kata dhi waro gik moko teme ni duok bei matin kan ng'ato jirandi uso bei kata uso 1000 inus gimoro gigo kata 999 kata 800 iyudi kata idhi mana los masiling be okibidhi a los mondo mi yud kinyi chake dhi omo ala machielo kas avoid gope mang'eny mar osiepe mosebed ansani osiepe onge go nikech osiepe na olo pe moko kaw gik moko gowi koro kidwa dhi bande oketi obloki iwinjo kinyal dhi mbele kata chiel koro siepe mang'eny mikete ohala werigo ohala kisedhi ginene en in between in gi nyithindi gi joodi mage gik ming'i ibro dhi maber gimoro na olo ni waol gowi ni keto siepe mang'eny ohala mani gima podho ohala mang'eny ahinya weri kata magi gik moko ni kanjo kiang'ogo osiepe gi gope machielo dola sani neno ka sirikal to nya neno ka mor kanye ginyiero ni sani dola odok piny gin lakini wainyore kichudo ni ka sani kaka ng'ato kaka kora an container na moro nitiere e meli winjo gina kelo ka China nyodhi e holiday ma apano rumo kiny 17th. Kuri yudo ka gini nadhi akawe gimane ka dola en 165 to sani odok to 145. Asedhi loso already. Nikech mondo mi gino chop ka endi machaka use chuno nadhi medo bei winjo. Adhi medo bei kanyo ninga use siling 5,000 chuno ni kora dhi use siling 7,000 mondo mi amit nini na iwinja amit target mara iwinjo koro gigi ma inyowa serikal oningo beni kata koponi gitimo gimoro ningo kata ka gidwa ni giduok wach mar nini chien wach mar economy chien to time uru in bits nikech jite awachi ni jo ohala ma Kenya kae ndi sani kidhi kata mane e logistic nini giyudo ka goods mang'eny ginyomo goods nikech kanye ingeni samanye jogi kapok odhi dwe mar achiel ingeni mondo mi giduog Desemba man ingeni nyaki om goods mang'eny mondo mi ket stock madhi teri nyaka March gini kono mondo mi chaki om kech mondo mi gibede effective en March kono koro yudo ka goods nyiomo kata goods mar 2 million kata ma 5 million yudo ka koro kikele mu gi Kenya ka mondo mi ogiki nikech odhi gik dwe mar 7 dwe mar 3 ka dwe mar 3 rumo to dolo dok chien kata kodok nyaka sani akias ni kawuone na di mawa chunyo wanjo wala Sharon kini gona kata masimi yud kata katuo nikeche loss niti already anase jo walo se chako yudo loss serious niti mama moro manya neno ka yuak maen goods ge poko chopo gige ne poko chopo to ose lose 2 million kaka dolo dok piny ni ose lose 2 million, just imagine 2 million ni idwa dhi recover go nango Nairobi gi jok kikomba joma tiyo ginene Kamukunji jogo omo gik moko oko te ka giseomo gika joma dala ngeni ko gino ko affect wa jo Nairobi kaendi to gino affect the whole country nikech o affect in fact East Africa nikech jo Tanzania yudo gigi jo Uganda yudo gik ma Kenya ka kech gidonjo through gine makani port makani koro the moment mal waseyudo loss idhi yudo ka joma ni piny kande gimanya wauso ne gi siling 500 kinyen siling 1,000 koro mina gineno nusure man malo
lakini ok en usuru. En wach dola. En wach dola kaka Charles ineno wachni dola. mogik watieko to wach mar mwandu ma fake kata mana fake products nikech bende tinde kaka iwacho ni samoro kelo designers opogore to replicas iwacho ni photocopy mag designer bende ng'eny matek yudo ni mae mwandu ma fake kata genuine. Lose mano bende kitieko gi wachni mogik koro. Ato to fake gi genuine takia pogo gi mana ni seche midhi nyiepo in be ng'ama idhi nyiepo ni nyaka ing'e gima idhi nyiewo nikech kibiro kata ma town kaka koro osiepa Nation uso sime kidhi Ludhuli Avenue ka ibiro nwang'o ka joma use dho ndara kagi giuso fake phones by the way. Ok ginte samoro ing'eni seyo ing'eni kawuono ging'iyo ke ginte wacho ni moko kuom koso ginte anakia kiyudo gimoro ineno seche ma pok usni gimoro Sharon nyaka ipenjri ing'eni tinde nitiere online kata jiji nitie dhi online ing'eni to gini nengo ne ringo nang'o kata e Google ng'eni to gini nengo ne ringo nikech gimoro amora nigi nengo ne kiyudo ka gimoro iuso $20,000 mane nengo ne online e Google kata e jiji kata kumoro amora kik ng'ato dhi wuondi ni the same product ni nyalo dhi yudo gino gi 10,000 ring kabisa kiyudo ka ng'ato uso 10,000 kata $5,000 fake ring kik inyiew gino mane gimo mineno jo Kenya ohero gik ma cheap gineno ni gik ma cheap is expensive kechi dhi nyiewe titieko kode ndalo 2 to kethore to kinyiewo original to gini biro dhi kodi muda malach koro kik waher gik moko ma cheap bende sana mang miyo ang'o wayuak ni ng'eni instead mar yuak in owuon ng'iri mokwongo kapok idhi nyiewo gimoro ng'ini idwaro ang'o iwinjo adwaro gima genuine koso gima fake nikech kata nigi nanga iyudo kaka wuono ng'ato golo design kiny ng'ato osedhi oketo replica in idhi ringo ni dhi e replica mare chande kiweyo original ng'eyo tek do gini mani wacho ni China ogolo kata mana 50 to uso kata mana 50 mano te lewni mantiere mano te price makocha mane price makocha koro kisekele kaendi wan mondo mi ng'e ni en original wambe kiki joala bende kiki mistake joala sana nikech joala go sache moko bende embo dwaro mana gima cheap kaluwore gi market value winjo yes ok inyadhi kelo gimoro kaka koro Nation uso sime $9,000 tidwa expect ni kiduogo kaendi ni tiyude idhi kawo moro ma iuso $80,000 kata $90,000 no ni tidwa ni uso $90,000 mano koro itima mano geno mara ni mane wachni mogik yes mane wachna mogik erokamano ahinya Charles Nation wachni mogik watieko chien Sharon ada weche adek ang'eni saa to chuok sana lakini mimi adek I'll make them very simple. One ada gima ng'ato loso wach mar gima fakeness luwore gi ada mi example sani iPhone 15 Pro Max en around 1,230 to nyalo ng'ato nyalo use online ino ka ng'ato kata ng'isi ni mera simina tigoro kumoro anya migoro 80. I do tell client yani they are online kata Apple new website ngeni gini beche de nade ama ngeni ka jomoko use koro mana na dawi ng'ato nyalo avoid ng'eyo gimoro ma fake samoro dongen mokwal kata donge some kata mokwal maybe but maybe still totally again fake yeah koro then Mario ng'inga mikawo gimoro ire for example just uso lewni dinga beni Charles ne nyora kawo lawo ire lawo ni eber to kinyi dawat ni Charles ne nyora mtinga moron beche nitiere piny idhir ng'ano kora fongas ni in gi joma ikaw kum iki mopor pore chom ng'ata achiel ma igi trust kode koro kata kaponi mere jakom imi halal lakini lawo ni ok ber koda kama maybe phone yok fake koro ng'ata nyalo biro inyalo approach ng'ata ng'ita ni mera phone imi to ko ber but koro that trust ibiro goro ng'ato ng'iewo gi moro gi ng'ata achiel idhi kuom ji kama kinyi ng'ane mano you have a very high chance mar yudo gima fake mar ariyo kendo ma wach ni second last Dik ng'ama no wuoye wach mar ni pesa kendo osebedo gi loan ang'o gini go ada wuoye gimoro miluongo ni reinvesting money Charles nochako gi printing bang'e to odhi lewni kendo dadhi gima chiel in fact he had a lot in mind an achako gi iPhones adhi Samsung sani nitiere Airbnb wakoni most of us in fact ng'isni kata maybe stock man got worth maybe even worth even 5 million but account mare en gi even maybe let me say even 100k koro most of us gima nyalo kono ng'ato kiyudo pesa we kero pesa ni bed account for nothing in fact most of us and maybe anyalo kada mana kelo mwandu maybe worth even 2 million to gigi maybe gine duka to class ng'iewo gi to ok ni pesa kuponi ng'ato ong'iewo gino I take this money then atemo godo gini no akawo pesa gi akuno gi bedo mang'eny then I order godo mwandu kendo koro pesa bed account mari koro if you get money reinvest pesa ni kidi pesa ni e yo moro mabaga ba manyalo maybe pesa maybe lal mone ni maybe kuponi jogi pesa marach ogi yo minyalo yudo godo maybe mwandu kin mondo mi usne jogi mogik
Ntinga mano uwe wach mari kaka po wiya wil ko yena wiya again. Benane no kinyaka. Mongik. Ntinga mano uwe wach mar eri kaka nyalo chako wala. Ni maybe ochako wala to no ka opodho piny. Ada miyo ngata very typical example charon. Ntinga more ne starting small. Lakini you use what you have. Man is another way kan tie kar muma. Joshua kan ni Musa kan nya sabeni ngoma ngelo weti Joshua. No ko na ngelo te lweta. Ada kono jini mora chiel wala kae. Look at what you have. Angoma in godo. Anya koni example charon ana bedo gina chao gi almost clans ka ngeny. You've had almost around 5 clans. Lakini kana ido clan achiel no. Atimo my best. I do my all. Akon ngana ko pono de koni please feel welcome to. Yani serve ngano ka just you are God. Customer. Ngani kinyi witani omera ntinga mono o server simeni molo kai. Kaona bade people do work through referral. Ko manaka you will grow that way. Koro ana wajnia chaka maber, do your best what you can. But give very attitude. Ergi mitimo. Then bede gi chunye ni gine kidonje ihere do love what you do then timegi chunyete. Let me tell you, you will grow keni nyalo, you will go very much far. Ne jo amanya maybe bede par mar donjo wala ana nyalo kono gi bade ko ka luor kata. Please don't even think we rito donji in fact don't even think ni adi repeta kanye chaka from that way chagi mind godo idi grow sani bene maybe teach manga ondikie it is good teach manga is well paying. But also bende wala bende kuponi maybe ino ka tich mokdhini kamae okay get that well paying inyalo medo wala iye people grow juma jo sento lower kam staff no wacho jogo donjo wala is the only way sane piny market kai kuponi wote you can grow through that way go wala Sharon watch to mbite donga ka jo wala makata kan watieko chenro haya kapo kiloro chenro wawa miami ago bada ntiere aneno ka gimoro nitie chal na wacho to aneno ka odhi nya samora nya wuok ka timaka aduok aneno ka achwanyo wach mane wacho no kata ambe na nyisi ni ago bada ne watne polo okawacho ni police are corrupt but awacho ni ago bada piny ni ung'won na ka wacho gimo marach aneno ka nitie ote moro waneno ni aramo ni police ok kora ok wacho ni police akora wacho ni Kenya sani luasi kaka chalo dhano te odenyo kata ka obed kanje obed joma kata wan jo ala nyedo ka samoro en gima all over yes koro gima ngane bendo wacha nya medo gimoro achiel ni oala kidwa timo kata in mana goduma kata in mangama ni dala tin goduma chak uso dumbi ni kata kan mana uso njugu chak uso njugu ineno mana ka jokongo wa Kongo biro uso njugu Kenya ka ngato tingo dola at the end of the day make 2000 profit kata 3000 asabedo ka interact odi jomoko uso mana tonge e town kaendi jomoko uso mana mutura tiyudo kata at the end of the day ngani oloso 2000 kata 3000 profit kata 5000 olonga mowuok kadhi tich ma pod rito ni mondo nyako yudi tich mandike cha koro wachakuru gi gima wanyalo nwang gima wantiere godo jo chakuso tong chakuso njugu chakuso duma ma intiere godo chakata ubed mana tiang yudo ka joma uso tiang gi make a lot of money at the end of the day uso to bendo gipodhi yudo ka emendo kinyen gi branch embo ndiko joma moko koro ni se ni ngani onge gima ni ngani uso mana tiang ngani yudo a lot of money moingo kata joma wan joma ler mawuok madhi tawo kama na nyabro chaka gulu kendo mar mondo maber gi chenro market kod mane kitano ka twak maka maber mana gi chenro mar mbaka oromo donge nikech en paro ngene magi puonj odok wule it jopiny kaka jok man gi experience jok madwa chako gi mamoko mabende oronwa ote wagonero komano national donga gonero komano Charles Bay wagonero komano kinde machielo bende kwa chakwa lungu mar mondo mipuonjo piny kotenre kod ohala geno maron bubiro wabro biro Sharon we are available pero kamana ina ndakoro ngajo in bela gonero komano wayudo puonj anachiel ari adek mabende ayudo kaka dhi nyime gi chenro en ni achiel keke cha ohala mora mora kata bed ni ng'ato uso kata mana iwacho ni iseneno kata pi kata tong kata omena kata nango ohala no kelo ne yuto kopogre gi mano bende neno ka bende national gi Charles kako wacho kik wabed mana timo ohala achiel kata bed no ndiki tich wamanya kata mno ohala mamoko mabed wanyalo timo nikech makiny wakia dakika en 20 tok saa 2 mar okinyi gi kanyo bende makelo wegiko mar twak makama mabiro en chenro mano mar ng'ejo thumbe wa okinyi makawuono wamenya jathum mong'ere kaka Onyango Alemo janyawadwa Kafaya kata mana Solomon Atito nogo kode mbaka mane twak mabende biro bang' ma kik di mabor.
Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogi en kini machielo kendo mwacha kwara umwe cheno ni endi mar ng'ejo thumbe